LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Afuenyo ni kiwuotho binore. Adwa ni puonja riembo kata mana dhako. Kawuono Nyakuramogi, kaendi wan gi Papa Rasto mabende wadwaro riembo godo project ni sana. Wadwa ni wuoye topic achiel kende kasto bwalora lae. It is all about social media pressure. Social media pressure. Social media inyalo yudo pressure ma positive kata ma negative. Gik miwacho ma positive nyalo mi pressure kata gik miwacho ma negative nyalo mi pressure. Ere kaka wanyalo cope up gi gigi? For example, sani kane ng'iyo content managolo the other time, maybe an nagolo neutral point, but kodhi ochopo oko to ji odhi okawe ma personal with different perspective. You get it? And so a lot of people turned against it, you know? So that one is one of the examples mag pressure manyalo biro from social media. Kuma koro chope nyaka ni umari nyombi, ng'ane nyombi. Atiyo gi an, but koro matwa wacho in general, nikech gik mwacho gi to nyalo mako any other person outside there. Umari nyombi, umari kendi, umari gedi, umari nyewe mtoka, umari, something of that kind. Samoro bigo ga piche gari, e gach janam ni nigi mtoka moro kanyo. Idhe go picha, e gine tiketo, mana nkecho ber. Ji ochako mi congratulations. Koro ing'eni chieng' moro kedhi event to people expect to see you with that vehicle. Iyure maber kabisa. Samoro be an ka kumari nash. Idhi kumoro imbede iwacho ni yawa idwa chame mana nyagiri moro mar 20. Jibe koro ko biro kanyo 20 ni umari ana nini ga kan rongo umari. They expect you to pay bills because in gi nying. Ng'ato kaka Lea Sagimo ong'ama ong'ere gi ji mang'eny kabisa. To en social media. Pressure gi ere kaka wanyalo deal kodgi. Either positive kata negative pressure. Watimo gi nang'o? Jomoko siruchuka social media morengo. Mana kamano ni Kwaramogi Ajwang' introduction osemiu kacha kendo amor ahinya bor mar biro maru usechopo ka kwa wingi wakonyre uru wameduru paro mondo mi ng'ama nigi problem mabilano mondo mi okonyre. Remember ni ka wa aim to educate kendo wa medore paro. Kata kamano kok waketho sa wachak kod Nyar Ouma tafadhali iwinjo mada kaka rengo miwani to pachi chalo nang'o. Thuolo mari yaw mic. Sama Nyar Ouma poko oketo mic no, nitie jomodonjo manyien kaka Janam onyalo mosowa kapok ji odhi mbele. Wilfred be nyalo mosowa matin kasto MC then ji omoke. Kapok waketho sa mana kamano ok kipo wach weche mang'eny thore mar nomuri nang'o wacho ni hi mana kamano to wadhi mbele. Wilfred tafadhali kidonjo wach mos jopiny. Mana kaka wacho no, ane budo awinjo weche ber. Yo. Agibo. Yeah. MC Nevis. Oh. Agoero kamano mari ndalo mang'eny kapok waromo. Chakre watiek sikul. Osegwaro. Kawuono warome mbui wuod dala. Agoero kamano adwa winjo twak kaka twak be. Yeah, MC Nevis tafadhali. Hello guys. Hello. Uriyo nade kanyo? Wario makare osiepa. Asewenye kaya jana mwali nusomo kode awuoro. Mago chon. Erokamano Siliza tafadhali. Welcome. Mos jopiny. Hi. Mari winjo duolno. Mari ang'eyi. Ne wethuwa gi chode weri koda kabisa.
Kanga chwanyora to Siliza mana ka utaloro live ni. Age Wadhi irati kode sahi. chwanyori. Wang'e irati chwanyori. Mibe tek. Koka wale kwa Ramogi Ajwang agwero kamano kuom jomosedonjo wa stay tuned mondo wawinji kaka giderengo mondo wakony jowa mantiere kod chandruok. Nyar Ouma. Tafadhali. Anda kwaya jodalawa anyinuona madano matin oyude kor wang'ayo. Sawa erokamano mari kwa Ongera Siliza. Omari, nyua mada? Siliza ni winjo mada? Hapana. Okay. Wilfred. Wilfred ni winjo mada? Wilfred hapa nitie kaka odhi layo matin. Sewuok. Oduogo. Agimo winjo mada? Sagimo sawa. Sagimo ne yudo mada? Mari talk on my behalf. Niko na client. Okay, Duncan Onyonka. Iwinjo mada Duncan? Yes. Iwinjo mada? Yes, awinjo. Iwinjo mada makawuono. Network ne thaga gona. Okay. MC Nevis iwinjo mada? Hapana, donjo kusechako. Bas, wan wogini. Wawacho niya, wan gi pressure mawuok from social media. Pressure nyalo bedo positive kata negative. Inyalo yudo ka ji expect kuomi gik madongo from social media. Iyuda magigi chapie live kata inyalo yudo ka ji yanyi seriously nyiso ni gik ma negative like you are not talented igine like marach na gini okomora mage tango. How do we cope up with all this? Irucho kose block jogo kose tema goto kopo ni eti jok mayanyigo ging'eny di block jite. Aya, what about ka expectation ema ging'ao ni gidwari gigari, gidwari idhi gedi, gidwaro ikendi. How do we cope up with all this? Kata kaka jok mane social media kaka in personally ere kaka isebedo keteme? Au nyar Uma iwinjo kanyo? Inyalo dhi mbele kitini ma mi thuolo mokwongo. Sparks kanyo. Awinjo. Yeah. Dhi mbele. Nyar Uma tafadhali. Dakika 5 adhi mbele we achok pesa moro kae. Pesa ng'eni makoro wadiche go. But aduoko. Sawa. Kama mwambie nena MC Nevis, MC Nevis tafadhali. Aye. MC Nevis? Ya ito, anga matimu ji kawuono. Menwa Sparks ne kanyo, Sparks awinjo ka wuoyo, kono wendi kokoro wuo, dongene guest. Aya, Sparks tafadhali. Onyiti bimbo donjo, Onyiti bimbo welcome. Onyiti bim, karibu sana. Onyiti bimbo welcome. Pesa. Koka dola. Kora antu lora nikech ang'o? Nikech ok adwoko penjo kose? Okolori. Okolori ji luorore kamano. Poka winjo penjo. Aya, duoko en niya. Ng'ato kata yanyi, kata nyono mana tiendi, onge tiende mondo ibloke.
gimodwa ni timne mitimo to wach ne itimo nadi keto pending. Angi block jite bo Kenya ka. Okay. Ok ochuno nyaka block ng'ato. MC. En owacho ni ok ochuno nyaka block, ok ochuno nyaka block ng'ama wuoyo marach. Iweya. Okay. Another person? MC? Imantenia. Ng'ato kese fweni yanyi obed social media either nini mama kogie kitu. So koro iwe record ok replace message neno to lakini ongea aija block. Koro message neno mi ok reply. Okay. Erokamano tap screen mondo live goal odhi mbele. Kao kamano ndo amia nena nyar Jakinya. Iluonge ni Jakinya Rajos. Onyini milwar kendi yawa gine or request donji. Wapenjo ne ya like onyi in inyalo konyowa at this topic seriously. Achiel inyalo yudo pressure from social media. How do you handle social media pressure, whether positive or negative? Nikech inyalo yudo kama fans magi nigi high expectation moloyo gima in idwa ni bed gi gari, idwa ni ipog gi pesa. On the other side inyalo yudo negative pressure from social media. Ji yanyi, ji lawi, okwadwa gige ni go kwa gine. Magi gik masamoro ose kata mana keto ji gi depression e ot. Iluongo ne cyberbullying, something of that kind. But no kadwa kete ni cyberbullying kende nikech on the other side be nitiere pressure moro manyalo biro ni onyi anachandora adwaro ni ichul na fee, like ng'ato koro mi ni kodi gi expectation makata ini penjori ni kata ansa moro na nindo ke. Onyi, how do we handle this? Okay. Number one, arbo chako gi kara yangi kacha. Omari kitimo gik ma onge kama affect, yani itima gik moko ma haiguzi mutu, haikasirishi watu. Bed king'eyo ni mano in gi shida maduong' sana nikech itimo gik ma ji ok okea, yani in ng'at moro ma useless. Mani ngeni chal janeko moro ma egweng cha. But sama itimo gik ma winjo ka ji moko biro yanyi magi to korango kaka korok ji kaka wan. Samoro kigolo thum to winjo ka magi to kori we rango gi takataka bla bla. Adam mi example moro mari. Yeah. An samoro nyalo loso kata ngado thum ka. Mano koro artist. Iloso ne thum to kitieko loso ne thum ma ini woni ng'e maber thum ni to koro perfect. Then ioro ne. Dongi sin thum no ber lakini kagi time kama. To gik mowacho ni go gin gik ma king'iyo to they don't make sense. Mede volume aken marango, mede volume mar waya, mede aken volume marango. Ing'e maber gigo to make sense. Tiyen sawa. Tiling matin gimoro like 10 minutes ama 30 minutes. Tioro ne mana the same mani or the same maonge gi mimulo. Tiwinjo ko wacho ni bas koro mano. So inamaanisha ji mang'eny wacho gik makia. Endo mari ka okidwa no yanyi to uoge social media, uoge industry. An kagolo thum ma ji ok oyanya ta feel kamarach seriously. Antindas ukang'eyo, I'm not sure ka nitie jathum e Luoland kama ose yany to my level. Akia ka nitie. Nikech an mostly go to the siasa to sami wero ja siasa ni ichwanyo jokoni. Dili ni koni ichwanyo jokoni. So yes. What you do is this. Gimitimo en ma.
inyalo ka in gi chuny matek tinyalo ignore samoro an benda reply ga ka ng'ato yanya magi tikori wera ng'wero takataka ta ana reply tang'e kanyo tiwa jadieri kata nthumni na winjo ka en takataka so idhi mana kode gi yono idhi kode gi yono mondo mi kiki because Omari ndenga manyalo yanyi to ko yanyi no chukia i oyanyi mana nikech gimitimo cha ema samok more. For example, iwero Lilian to no odwa ni wer Judy iwinjo then gi pap masani wantiere ni wan gi madui mang'eny ma wakia kamoae samoro isero Jaki to kara Jaki ni nenga gi sagivo. So we must also understand this thing. Don't concentrate on those things. And if you want to grow, Omari, if you want to grow, never concentrate on those people appreciating you. Nika opa chini njok mo kigolo thum in pele kigolo ga thum onyamari bai kali Omari mai wer bwana gicha wero maber bwana. Don't concentrate on those people. You will never grow. Winja ne negativities. Ingen jok mar negative on what you are doing. Ginga jok madwaro ni prosperity kendo gi volunteer. Gibo chiwo nyaka advice. Winje ga ko wer ko gwal. Kuri bedo ga penyi to diber ni kany mana wacho momiyo dondo wo ko gwal. You learn through what these people are saying. And that is how I take things. But about expectation. Manoto gato mari ningen magoto challenges matinde and iningeo you used to come to my school unajua wanakuja moko biro nyaka gi problem ma anitiere nyako moro no se biro na gani ya machano no kongo bire TikTok ni olorne ot akonye oyawne ot. In fact oktano lorne ne yake ni di loro se mi notice yedo adi lor ot kora konye mondo kik lorne ot. And he said, no, I felt her. Ko word. And he said, yawa de camera yawa. In fact, okapaka takan manawa. Chaparo ni manajima neni live. Nutse afungwe kamera. To yao kamera. Mokuango background marode. And gik makia kita nuna nyeo higa mane. I'm not even sure kapo niche mona nyeo. To ape enjen to jabe. Jabe to idaka nyeo ten pesa di. Tongisa no ten 18,000 poko chulo dwecha dek. Koro ot modaki en expensive lo order. Koro agna dia chul ot manota because dine bed na nyalo chulo 18,000 abed abidak mane ot ilano. So these things are there and we must always handle them wisely. Though ni sometimes kangie kaka kora wacheni to kanyal konyo ngato. Lakini boyo ni ya onyi nyalo mana afford only 2,000. Then Sparks nyalo medo another 2,000. To Mari medo another 2,000. To waido 18,000 to wakonyo ngato. Samoro onyi nigi connections, nigi ji manyalo bring on board majiri uteko mawakonyo ngato. That is how help inafanywa. To kawa dwa konyo ji based on wadwa ngiyo shida wa. To you'll never help anybody. Omari ibo ito kasa ni kae anyalo gocho nitangi sino mari bwana aonge kato mena or not sling 100 kanya nye omena an marachi tiyu doni at the same time ikia kata ni jonyuol ni ochamango koro ko ng'iyo manon ere kaka dwa nyono nyo mena takieta janyuol then we'll never help somebody. Just be yourself and understand. Omari kineno kajiringo biro iri kwa iga kony. Shukuru Mungu sana. Ngisere nitie gima ingo masamoro inwone ma okinene to jomoko nyalo timango, jomoko nyalo ne. Tem kar temoni. Tema kar temoni kata ko kinyal. To wachina baba mikwayo no to kanyal but anyalo tema anyalo yudo ma. Na Mungu akubariki tu. And mane kaka handle, that is how I'm handling my things. Korka yanji kuchata I don't care. And jose anyanya ka jokumanga. Onyaro mari kata indo gisega yanya. Iyanya tu wabedo ko. Ikone anasema minawe. Omari
Omari, by the way, Omari paro niya. Guys, winjuru gima Omari otimona. Omari eno siepna. Kendo siepna kabisa, my true friend. To nyako moro oyawo TikTok manyien dwa yudo followers. To owachne ni ng'e niya, kiyawo scandals ni ji, tinyalo yudo nini. To jachien ore mana kuoma. To odhi oyawo na scandal, na kwala kian simbe, kian nakawang'o. To Omari dhi timo interview ni nyako no maro yawo na scandal, to Omari osiepna, to Omari ok ng'isa. Adhi aneno mana link Omari gine interview moro mar scandal na ane agenda kadonjo tang'izo mano Omari an koro amako Omari nokecho koda bo Omari owuok gi nyakono to nyakono ne en ga girlfriend naga chon Omari owuok gi nyakono magi weya kanyo Omari odhi gi girlfriend na but pod wan mano siepe Oni wachiwe mireme layo siepa. No, I'm not saying this. Mondi understand nango. Nitiere gikmoko makidwa maka hinya. Omari alwaro yanyaga bwana yani maduong' to king'ia kwa Dende ni block ngata. Exactly. Kiki mak watch. Kiki bed ngama mako watch. Ki mako watch e kama koroni ni chabire mani wacho cha. Ino ni mani wacho depression na care pressure ngoka. Nketi mako watch. Let them go. Bed gi exit. Odonji to wogi. Odonji to kidwa mako watch. Bwana kidwa mako watch to karapini ni onge kata ngama ngato nyalo wuoyo go. Erokamano jijalao. Erokamano jitibi. Indo ke nagolo ni wuok okai to podi no siepna. Oyi, ang'omi kogi kemari ti wach makar guok. Onyino chamo pesa upcoming artist. Yeye, koro upcoming artist to biro follow kuoma. Ka dhi odo nyito nyogolo na guok. Onyi koro penja ni wewe ni nani? Eti mimi ni Omari. Omari ni? Bwana eti nafanya mimi ni media personnel. Hebu nione vitu zako za kazi. Hebu Tata chako tuwano siepe. Ako ni aja LTN. LTN ni station gani? Inapatikana wapi? Hiyo ni. Yes. Kata kama na jodala wa kadwa bede gi chuny monyi tibi mi gone jodala wa to kata mana online gi de koro ok nyal yudore. Omiyo yo nyiti bim bede gi chuny no Nyasaye mondo gwedhi. Sparks kumia pachi mondo wakonye ng'ato. Mana kaka onyiti bim bende osekonyo ng'ato. Omiyo gwedhore mang'eny ahinya. Sparks adu matin lakini adwa relate gi onyiti bim nikech koro ntiere examples moko manyalo chiwo kode. Ntiere bwana moro mang'eyo in person lakini bwana no ong'eyo nyiti bim person luongo ni Arovim Sela. Dong'eyo ni en mloya moro ka Woda mano woda. By the way, koro topic makawuono ni anyalo wacho about an ahero ga positivity berga. And I've been a DJ from professional DJ from 2017 nyaka 2021 kai. Koro kana wuoga Kenya nikech koro ngene you have to explore nikech be en mana moge mo manyo ga ubed thum ubed ngo like exactly. Yeah. Koro during that period naneno ga gik mang'eny. I learned a lot, positivity, gik minyalo nyisi nikech ang'eyo katibed jathum iwer katibed DJ, you can't please everyone. Mano gima nyaka ubed kung'eyo, you cannot please everyone. Kata maneno ko platform kae wabed mana ji na beach ok nyal please jok man kate nyaka yud jok wacho ng'ani to wachanga nyaka yud jok kuma opposite. Koro kata king'e professionalism mani winjo konyi wacho ni onyalo produce ngoma kata winjo ka ng'ato wacho ni duok volume ni. An kaka DJ anyalo dhi ng'ato nyisa ni bwana med ice tamedo awundra na amula kama gima medo tonge but wacho ni kanyo sawa. Iwinjo? It means that ntiere kaka ji gin. And then kiwinjo ka negative complaints mantiere maisha. Negative complaints gi
mago gik manitiere. To gi negative complaints mag maisha ng'ato nyalo nyisi through complaints miwacho, they are there to build you as a person. Kik wiyi wang', kik react kuomgi, kata kik ibukri ni koro ni ng'ano wacho ang'o. Just take it positively, mondo imany kaka inyalo wacho inyalo analyze gima ng'ano wacho ni for you to grow as a person. Kaito gimoko kaduga fwenyo kae, you need to complete, not to compete. Don't compete with anyone. According to the topic mo wacho, don't compete. Ka ng'ato wacho gimoro, don't make sure ni koro nyaka respond to media mondo miyabe anenra ng'a maber. You cannot please everyone. Kata kaponi en ng'ato achiel mano wacho gima rach no, weye wach kaka wacho no. And then again, I can talk about making a brand. Kaka Nash na brand, Onyiti Beam na brand. For example, Onyiti Beam ang'eyo Onyiti Beam. Koro bedi gara ni pesa ubu kumoro kama mar NASA to wacho NASA. Koro Jubilee, mano for that point. Neno. To kibi wacho ni koro nikech no semia pesa ka NASA koni, okanyal di wacho kwa ka Jubilee koni, for example. Abo ka pesa away. Iwinjo. Making money. Nyaka wadongre. Yiri about reality mag life. Iwinjo. Kana producer to kila pesa from both sides. Abo wear bwana. You know. About making money. And then another thing, expecting something from people. And I expect zero. Zero from anyone. I expect zero. Kaponi Onyiti Beam omiagi moro sani. Akao kendo I appreciate ni omiya. But okay expect no de miagi moro. But gimok moraga from social media. Kwanza kaka wado momarini. Ni neno ke ngato ti respond kata ni neno gimoro. Just do your things. Bana people judge kendo giwuondre kendo kingiyo comment section de nyalo learn a lot from that. But gimanyalo wacho gimoro amora mwatimo wabed profession. Anok abotimo gimoro tabotimo kawuono to kabi wacho ni koro ne adwa nikech koro na wacho gimoro live kawuono Onyiti Beam dhi respond konyisi Beam mose respond abat chaka dia wacho kamoro mano oge gimotimo gima wacho ni mane end be mana kaka wacho no mane kaka en. That is my view. Neno ko Onyiti Beam penja ni umare Nash to bise mulega 1 million. Adwa 1 million kuomi. Jatelo mane vision mara. Ansane 1 million. Omari konya gi namba ni. Konya gi namba ni adoro ni 1 million. Adwa dhi e YouTube channel nata screenshot 1 million views ta oro ni in be ine. Basi mimi ipenja gi mamiti wacho ni to bise enoga 1 million ukipenja 1 million shillings. I still need your advice. So guys, Omari doge anto kono Wemonda weu. No, before you drop, there is a lady that is really having a concern about cyberbullying. Iluonge ni Sliza, koso Sliza. And down here, adwa ni ubi mondo mi bende otweny malo ka opimnwa gimo go through mondo kapok elwar. Ingeni in kora believe kuomi nikech ng'ama oseyany ahinya moseyany gi Kenya mzima treno Onyiti Beam. Kata moko nitie madhi by the way ma nitie madhi mak unu be na mako gi kawuono nade kiny na mak gi kiny. Yes, Glory. Sliza send request tafadhali. O request mondo warua kimalo onyiyo konyi kapok olwar. Glory. Ma an mane wawuoyo nyoro bang'e talora. Ang'eyi jadolo. Erokamano. Koro mos na Onyiti Beam onyiya mos in okwe ahinya kuom Ruoth Yesu Kristo. Erokamano Nyasaye mondo ogwedhu. Amoro ahinya gi tich mutiyo kendo en tich mar chier mar manyo pesa. Nyasaye mondo omedu chier. To gima da wacho en achiel. Mana gima nawacho no mari nyoro. Kineno ka ng'ato bani wach mayanyi nyiso ni nitiere gima ber midhi mbele timore kata gima timore. Koro ng'ene jasigo ok dwar ber. Koro kineno ka ng'ato wuoyo kumi marach no yanyi kata bani wach nyiso ni
there's something good you are doing to iye bedo malit ka en to ok otim gino kata oneno nyige gino. Koro ng'ama kamano ok ywarigo, iwerewa kode ma koko neno chal ne raura mone ni ofuwo kata oriek. Nikech ng'ama ni godo ok nyal yanyi. Mana ng'ama nyali en ng'ama onge godo. Mano te adier mantie out of psychology. Ng'ama ni godo ok nyal yanyi, bo onge time mar yanyi. To ng'ama onge go ema nyalo fwambo nyaka kaka gweng'u chalo moyanyi mu twany weche ni ka gima piny ni ok mari. So what you do is just you remain silent. An kata ng'ato koka an kuma aeni minena yudo warruok. An dalawa kadhiye to onge ng'ama winjore koda nikech owara. Ok nadhi ni kora pakora en ni Nyasaye orita gitemo gini kendo giwuoyo ma an iwayo na nyaka wach matim everything. To there's nothing I can return back nikech ang'eyo ni sama giyanya kamano to nitie ber moro ma Nyasacha oketo na kata makale kata mabiro na mbele. Koro sasa ma ng'ato yanyi nyiso ni nitiere nyiego moro kuom gimikadhe maber ma en to tame chopo. Koro iwinjo. Koro kitelo mbele niwa dhano gin jonyiego. Dhano Nyasaye ma Nyasaye ochweyo. Gin gimiluongo ni nyiego. Koro sami inge to rwako kuom sigunyu mar ayany. Tema koro miyo ng'ato nyalo yanyi, to inyalo yanyi ka gi meru pare. Meru monyuoli moting'o docheche. Inyalo yanyi go madwanyi go te. Ni fo ka meru kia jodala ng'ama kia dala upoko nyono rangau. Onyalo wacho weche te mondo obset wi concept mari oae gima ni itimo cha. Mondo concentrate mondo koni ka jama fuo tibro chako wacho ni mari cha bere ponga yanyi. Dong nyocha ng'ane oyanya mana wiye bare to wich maduong' no kia chako duoka koro winjo ka concept mane timo mar golo thum kata mar miyo ji nyiero cha orumo to ayany moro mane diro matin cha ema koro ketho omiyo joluno wacho ni kudni achiel towo ring'o. Nyiso ni magi gik mabire wang'a yori mondo mi lose focus. Koro mane gima timore. Onyiti bin. Onyiti bin mapani owuok matin bato biro kanya. Aya pasti wacho maber lakini mano ma negative. What about ma positive? Like ng'ato machalo kaka onyiti bin koro expectation ji oketo high. Onyi koro sani ber ka gero 5 bedroom mari koro ningo bed ni sani ringo gi gari jakinyara joso ningo bed ni ok pod dhi Kisumu gi tiende ningo bed ni wanene ko fly gimoro machalo kamano endo. Tingeni embende kaka jangoma embe podo try to make it but iyudo ka gima ji osemiye duong' ma kodonjo kata kumoro ga piko ni yani jakinyara jos pod idho mana piko ere kaka mati nyal konyo. Erokamano. Gino timore kata mana e tijo mar Nyasaye ka wan gi joma Nyasaye omiyo mich mopong' kod teko mar Roho Maler mayalo injili magolo jochiend ratiro ma obed gi huma. Iwinja. Koro gima timore ka en niya, most of people ohero promising to gi team. That is number 1. Number 2, wan gi the background management. Pesa miyudo kata kony miyudo kuom ng'ani ere kaka itiyo kode makonyi such that kidhi arena to ok yud gimiluongo ni wich kuot. Ok yud gimiluongo ni wich kuot. En ni nyaka ibed gi firm and strong management behind what you are doing. Firm and strong management. Nikech inyalo bedo miwer rauma to management is very poor. In gi joma management iyegi ema ging'iyo. Giwuondi seche moko ja klas 2 kan kama tikoni ni kawuono pesa ok odhi maber odonjo mana Sh5,000 to karido ka 50,000 to nobiro. Gima chalo kamano. Koro iting'e ni pachi ng'e ni in gi 5,000 pod tin gi kwan mar nyiewo gari. Koro mondo mi go 50,000 inyalo save matin kech yudo kitiyo gi 4,000 tikan kata 1,000 mondo chieng' rom gari. Kao time gadier. To kara pesa bedo squandered. Mane gini jopiny koro nyalo wuoyo kuwe mara nikech ka mich to semiyi to ok ne kuom nikech management is very poor. Koro mano winjo wang'i management marwa makonyowa to wang'i ni to ng'ama konyowa kitwa bedo nade. Ego mi sani okelo machines sani timo no everything maber kabisa
ka ng'ato gineno to reflect kaka tich ng'ato tiyo. Ka ng'ato oro pesa ting'eyo ni ng'ani oro pesa, ka ng'ano oro kony ting'eyo ni ng'ano oro kony, ting'eyo ka management mare ringo piyo sana. Namba ariyo, eri mondo yadi ni ringo gi ndiga lakini timo farm project maduong'. For example, ibedo gi ot moro maber dala kucho kata gi gimoro dala kucho ma farm maber. Clear your project first kapok idhiye luxurious things ma ji neno machalo kaka gari. Tiek gik ming'eni chieng' moro, nikech gik motimo go gin permanent. Chieng' moro kirumo to kidok tiywe. Clear with that one. Mano bende nyalo miyo mano bende iyudo ka jomoko kaka achiwo example kaka an ni ng'ato miya tadhi atimo project na moro dala kucho. Koro pesa norumo kanyo. Ing'eni en gima dala kucho dhi konya. Koro kata pok anyiewo gari madhigo mondo dhano nena kaka biro gi gari, to mano koro podi. Nikech biro gi gari no bende ji biro gi gari to onge pesa. Ere tiende bi gi gari to onge pesa. Afadhali dhi ga piko kaka iwacho no. Tingi silingi mo 500. Iwinja. Yeah. Aya, sama idhi ga piko no bende nyalo miyo ng'ato motisha, nikech Nyasaye wuoyo gi ji. Nyasaye ng'eni wuoyo gi ji, ok ni nyaka wari ka Nyasaye wuo kodi. Kata sama antika ni Nyasaye nyalo wuo kodi koni ng'ani wuoyo na maber, wamiyi gimoro machal kama, nikech chuny moro Nyasaye kitugu mar kony ema inyalo miye nyaka gari. Ng'ato miye kifungu ni onyini we na maber ya Nyasaye mondo gidhi tibiro ga piko. Nang'o? Nikech ok ogombo ng'eyo, nikech jomoko tiyo gi rieko. Amiyi kifungu ni koro kawuono ringi gi raini. Iwinja. Koro mano be nigi advantage mare. You be simple to attract the big thing to come in your project. Moloyo ting'ori idhi gi gari, jomoko aneno ka hire V8 to kodok e ot to oywago los. Iwinja. Yeah. Jothum mang'eny ywago los. Don't want adier. Anto ka jathum. Jothum mang'eny ywago los e ground nikech gidhi ka ginyisore. Koro ka nyisore kosedhi gi los mang'eny, koro ka gidong' kendgi, koro en lal lilo. En lal lelo. Koro chune no ywak. Chune no ywak. Onyalo biro nyaka kuche TikTok ani yawa matin ma in go, nikech ang'o? You didn't plan on what to help you first. Ing'iyo figa mar ji neni. Kik ing'ini mondo ji neni. Prepare your farm first. Bed strong. Mondo kinyiew ndiga tibro dhi maber. Amor kod jathum moro ni ema jalamo. Koro ng'ato chakoti ni to kara pasto hero angla. Jalamo, first of all, kata ineno ka okongo farm on the project mostly. Okongo timo project mang'eny kendo timo gi in a silent way. Most of them otimo gi dala kucho, timo gi Nairobi ka bo otimo gi, but mano mone otimo everything. Jiadi mosing'iso ema nodonjo pija, odonje kia Illuminati. Jiadi machieng' moro gole thum. En ang'o? Mang'eny. Tuon project ni fast. Wuoth gi tindi ma ji wuotho gi tindi no, lakini project ni cha korumo. Koro donje gari moro mayom ma wigi kuodi. Iwinja. Bed gimoro ma jo Kiswahili ng'eni Kiswahili takia. Kiswahili wacho ni kilio ya chura aizuii ng'ombe kukunywa maji. Wawa ogwalo go koko. Omi na kuni nyoro ni wawa joma yanyo yanyi. Ng'eni wang'ate ka ng'iso ng'ate wang'e. Joma wuo kumi wawa gi wuo in dhi mbele. Kineno gimitimo no dhi mi ber mbele. Time. Hapa ni jogi winji maler kabisa kaka wacho no endo. And wan gi nyako kama bende wacho ni osekale achiel. Wadwa ni wawinj koya kuome mondo wang'e ni twanyalo konye nade. Sleiza. Yes. Orie nade? Maber, time en mari, wuo motegno matin. Okay, an challenge makale in physically plus social media 2 days ago. Ntiere dhok moro ma ji luongago ni Anyango Toyo. Koro dhok ahero. So 2 days ago ntiere post mana picha mana goyo Bondo district mochari. Koro na post in my ginene page na moro mokanyal gadhige live the other account. To nodhi viral sana nikech an ka post ga ten ga 6 likes 8 ama 21. Koro mano nodhi 7,000 likes gi comments. Though comments hazikuwa positive sana. Unaona.
yudo ka jomoko luongi ni koro ma Anyango toyo. Jomoko wacho ni ati you're doing a great job. Kobire physically, I'm not in good terms with my mom due to that job. Hatuongeleshani ile like mother and daughter. Yeah. Kobiro in the process of dating maybe yudo ka ng'ato wacho ni ma nyalo kata negi dier otieno. No. So that's the big challenge. Koro I don't like the name Anyango toyo. So what do you do? Nafanya mortuary science, mortician. Ah. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e ni life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Onyito kore kodonjo to isetieko pimo stochi, nadwa ne oelewa. But kore kobiro, akeni ang' ninuone kosa nuoni, anuo on your behalf. Nyalo noene. Onyi nyako man bathi no owacho ni otiye mochari. Koro ji luonge ni Anyango toyo nikech joma chuo to koro iluongo ni Onyango toyo. And koduogo kuom mamagi ok ni kode good terms kaluwore gi tich motimono. Koduogo e relation ne, iyudo ka samoro wuoyi kone ni ma nyanegi kata mana chuny otieno. Gimoro machalo kamano. Aya, e kinde moko chien kacha mokalo nogo picha ka en kar mog kanyo to post. To not trend sana, ne en gi views mang'eny, but comments to ne negative, most of them gin negative. Gigi osebedo ka torment nyako ni gini chande, nikech physically oyudo gik ma negative. E social media it is the same. So, Sasa delete your post. Koro post ne mono trend mang'eny no ochune ogine, oruchi nikech koro o trend to koro oneno ka gima ji are negative about it. Koro ne jok mane ka winja ne ng'ato ka ng'ato nyalo golo pache kaka wanyalo konyo Sliza. Ang'e ni an gi different opinion, ng'ato be nigi different opinion. Koro ang' nwachak gonyi. Twaridore kuom Jaki, twadhi kuom Glory, to Duol, Pamela, Loris, to gi Nyakwar. Kamano. Ng'amane piny kanyo, karibu sana. First of all, thank you, son. I'm Omari and Sliza. Yes. Sliza, congratulations. Thank you. Ni nigi tich. E piny Kenya ka ji onge tich, ma jomoko timo nyaka maandamano ni mondo omany nigi tije, gidwaro tich. Waduoko Nyasaye kamano ni nigi tich. Apart from beda gi tich, in gi tich misomo nyaka. Sorry for now, bado niko shule. Nabiro adjust. But podi somo. To mane gimitiyo donge? In gi mano tich maber, kendo in gi tich maber ma un joma timo tijno utin.
So kata kiweyo tijno nkori wacho na jose wuoya ahinya we monda lok pacha ema midhi timo no ema pod bo jibo wuoye kata wan mwatimo gi wuoye osiepa Nyasaye kotimo ni ng'uono ni nyalo timo gino to don't concentrate on how they are taking you because for me an kakonyi okane problem mar tijno. I'm not seeing any problem with that, but you must also understand ni Nyasaye tiyo yo mopogore. If you once meet with somebody moknyal understand imakawi tikao tijino in a very negative way, God will bring you someone who will understand you even more than how you are understanding yourself. So I can just encourage you ni endelea gisomo. That's a very good job, a very good one. I have 3 friends of mine doing the same. 3 of them. 2 are in Kenyatta and 1 is in Mama Lucy. They are my good friends. We mingle with them. Tunapiga story. Wauoyo watima ngoe BCD. They are good people. It is just as rech mocha moni. Sama wachamo rech, nitie ng'ama wuora ni akimuta anaikaje samaki kwa mdomo yake. Ai, samaki. To wan be ka waneno ka ng'ato ka ogwal muodo to wauo ng'ato chamo gwal. To nitie, so that is how life is. Kidwa concentrate how people are taking you, then there is nothing you will do. Kata kidwe machielo bene mana gi challenges ne. Each and everything majitimo, kila job iko na challenges zake. So for me, I can just encourage you, push it up, never give up. God knows why. God is going to connect you with friends who are going to understand you, and just take it the way it is. We have so many people. Omari ni ong'eyo chieng' moro ka wagocho ne mama moro niluongo ni Princess Julie kapok otho. Wagocho ni Omari ni mawuoyo kode simu. Ka Princess Julie wacho no kaka muonyo yadh okimi mit. Okimi ma ji oluora wacho ni nigo. She accepted na akaamua kukua hivyo na alikaa vizuri na amani yake tu. So just take it positive. And when they're bringing it negative, timgimi nongo conversation ama quantization. You quantize negativities to positivity. Samagin gibiro ni in terms of negativity, in quantize it into positivity. That is how I can take it. Thank you. Thank you so much, Tibim, for helping Sneza. But there is this part, Sleza. There is this part that you've not talked about. Makoro and Okowinjirege Mada Kaluri. Mama alikuwa against the cause. Alikuwa anataka nifanye beauty therapy, but me na prefer to kufanya kwa morgue. Iko sawa. Anadongo e od nyaminwa maduong'. Koro chieng' moro achiel ka wabete e mesa gi chuor nyaminwa gi nyiminwa wachiemo, to chuor nyaminwa openja ni Onyi, igombo somo ang'o? Nikech nahero thum, nang'ise ni agombo somo go keyboard. Nyaminwa nopama adong' pa mong'isa ni magang'o miwacho gi isomo go keyboard go bo konyi gang'o? Mokawa motera VETA. In Tanzania nitie gimilongo ni VETA, ma Kenya kae chalo gima chalo Polytechnic. Mos opuonja somo tweng'o tailoring, atimo 2 years. Moyawo na nyaka garment kama na tweng'e ABCD. I only did it less than 3 years. Na nikasave pesa, then I went back to school, nikafanya sasa production na hii muziki yenye sasa unaona mimi nafanya sasa hii. So once you are doing what you like, gisa ni mama ninyalo koso neno ber mar gino nikech pokichako kelo change as a family, but with time she will just understand you. So don't think ni en besa moro maybe opara ene nage pache kaka dhano, but seche makoro bon tako neno matunda, she will just support you. It is just a matter of time. Okay, thanks. Erokamano ahinya. Iluongo ni Onyi ni ng'ene de kawuono iketo yanye bank tapani Onyi nyalo bedo jamoko serious. Ne ng'at madwa golo pache kapok awuoyo oyieni
apa ni winjo kaka Sliza owuoyo kanyo no endo, otemo wacho kacha gik mosebedo ka timore ne e mbui mabende gin negative sana. Ne ng'amono ne kata pa ni winjo. Koro inyalo yawo mic tiwuo. Omari nang'o? Alenga karibu. Thank you. Okay, an gima anyalo nyiso jaber kwanza en lucky sana en gi tich. First joma yanyego ka sani tang'o bukre owe job no. The same job ma bo nyiere. Neno? Aya. Min gima ok dwar ni otim tijni mok dwar ni otim tijni mok koro giwinjre nikech tich motimoni. Dong ing'e ni owe min gi no koro ok ochuno gimoro amora, en omany life ne, o focus gi life ne, min gi no biro biro once ne osechako yudo pesa. Piny ka ing'e ni kata kikia family, kikia relatives ni, as long as in gi pesa gibiro ji introduce au wenyewe. Naam. So mi ile kitu naweza mwambia mama, we focus, we endelea na kazi yako. Ikiwa umempenda, penda kazi yako unaifanya na usijali kile watu wanasema kuhusu. Wajua? Wajali kile unafanya, angalia hiyo kazi yako unaipende vizuri. Hao watu watakuja kwako tu. Kwa hivyo mimi naweza kushauri kwamba endelea na hiyo kazi yako, ni kazi nzuri sana. Hata mimi ningepata opportunity wallahi ningeifanya. Ni nzuri mama, fanya. Hivyo tu. Thank you. Erokamano. Mokwongo dak achiel. Adwa na wuoye kod nyako ni matin e yore ariyo. Mokwongo adwa na wuoye kaka owadwa, kaka nyaminwa. Bang'e adwa na wuoye kodi kaka jatich Nyasaye. Kaber twang' na lam ni Nyasaye koka lor piny. Awacho chien ka ni onge dhano mamor gi ber ma ng'ato yudo. Mano gima nitie ngima mar dhano, gimiluongo ni nyiego. To timo dwaro ni mar chunyi e yor lony mar somo ber moloyo dwaro mar ng'ato. Kaniseyuero mitimo mortician en tich maber. Kinde moko kata nadwaro tij mortician no, to an kata ng'ama ne miya connection ne onge. Koro tich mak gi lweti ariyo. Nakone Omari chien ka ni ywak ogwal kik mon dhiang' modho. Ok bi mono. Ogwal bo ywak aywaka to dhiang' modho pi. Dhok moko nitie manyono nyaka ogwal. Koro chal kamano. Wawa gi ywagi ma gigo koko, tiya tiji cha. Gibiro dwari. Awinjo ka ng'ato ng'isi ka ni gibiro dwari chieng' ma koro isechako yudo pesa maber. Mar ariyo, gini en jachien moketo ni sigo e kind gi meru monyuoli moting'e dweche 9. Namba achiel, kik ibed gi chuny moro mar kadho meru. Bed kawaida. Bed gi chuny hera. Penj Nyasaye, atiyo mana tich lweta. Ok ama ng'ato, to ma tich matiyo. Gol sigu man ka, mok dwa ni mondo ati tijni. Nyasaye manyalo golo sigu no. To kidhiye gi feelings magi, gi rieko ni in be koro meru kun kodi be kun kode, onge kata tijni gotiyo to obobedo tich maonge faida. Bed ng'ama chunye ler, kato kun kodi wawa kun kodi. Aduogo ne ng'ato pesa moro ka biro sani. In kik ibed gi kun moro amora. Tich mitimo no chalo gi tich matiyo. An atiyo chuk dar, en tich mocham. En tich misiemo ni nyaka bonde. Kitiyo kama chieng' mono siemna bonde kan Greenspan Estate sa 8 otieno. To wich teko no biro na mamako ng'ano. Akia kuma wich teko cha noae ma bonde no napoka wiche. En tich mopong' kod stress. To pong' gi wich kuot. En tich miyanyie. En tich ming'uto ni olaw. Oonge ber pesa. Iwinja. Achimo nage.
Amos Smith iwinja. Koro we koko mar ji mak tiji gi lwet ariyo to ket Nyasaye mondo otelni. An kuma nochaya kamano gi mosiema gi bonde gi tich ne wachuk daro napok ayudo ng'ato manomako lweta mogola kanyo ema nitie sani makata sama wuoyo kod ni an e tich. To nikech nachomo Nyasaye jodalawa nok dwara noriemba ma an nong'eni koro talala kabisa Nairobi. Atieko higni 4 Nairobi kaka akia direction madhi dalawa Migori. To kana rado gi Nyasaye mobedo jakakora momiya tich. Sani bita nyadok e dala koro giwuoro. Ne gigona siboi nikech kadok gigoni kien kendi mbese ni wuodho Nyasaye omiya dhako. Kadok ni in ok inyal nyuol kien in bolo an sani gi nyithindo. Kadok ni gedie kumwa ninde koro igoni siboi manyaka siema wangiwa ni gedie ibiro ti kionge simba na gero ot. Sani koro dhogi omoko makendo wicho kuot makendo en sigu maduong'. Koro kiketo pachi e sigu mag ji to gimedhe temo ngimani onge. Dhi mbele, focus in what you are doing to ket Nyasaye mbele to Nyasaye madhi umi. Namba 2, kuom chuo madhi kendi na winjo kiluongo wach chuo. Nyasaye machiwo dichuo kuom ng'ato. Kendo Nyasaye miyi maber moloyo kata kaka iparo. Koro kuom dichuo mabiro kendi en tie. Ket mana chunyi kuom Nyasaye gi tich mitiyono tiketo cher. To Nyasaye biro miyi dichuo midago makendo nyuol nyithindo mubedo jok moko mubede rapar. Mogik, awinjo kiwacho ni nying moro kidwa noluongi Onyango Toyo. Nyis Nyasaye ni winjo. Piny nyalo miyi nying moro amora. Ber Onyango Toyo. Wan noluongo na juoga. Noluonga nyaka ni chokora. Noluonga ni ng'amoran. Piny nyalo bawo kuom nying moro amora. Kako mari nasa winjo ko bawo kuom nying moro mana wuoyo kode nyoro monodok chien. Iwinjo. Piny nyalo bawo kuom nying. Kaka sani nane wacho ni koro ng'ato nego ni kiyudo dichuo to ni nyalo nego dichuo no. Kone ne kiwuotho gi dichuo moro. Mbaka lokore ni chuo osechako loko oseyudo dichuo moro osechako wuondo wang' chuo. Ma bro loko chuo kasidi. Iwinja. Don't concentrate on the mouthpiece of human beings surrounding you. If you concentrate, you'll fail in whatever you are doing. Keep moving. Whether they are yelling, keep moving. Whether they are scrolling, keep moving. Whether they are pinching you, keep moving. And ensure that you succeed in the positive movement that you are making. And everything shall be well. Otek samichako, to yot samokoro sichako yudore. Chako ni kama en ranyisi ni ber dhi bedo mbele. Na wacho kinda na wuoyo gonyi kapok olor. Kinda ochaka wuoyo mare ndasa koro ni kineno kada no wuoyo kuom gimoro. Teni bayo winyi wach e ber miyudo. Nyiso ni gimitimo na en gima ber. Nikech de ni ji ok wuoye. Osiepta tino dera. Mano tadiero mari kosariambo. Gima ji ok wuoye. No ji olenga. Gino ken gima dhi ber, en gima onge faida. Iyudo lal lilo. To mago ne Nyasaye erokamano nikech dhano igi ng'ur nikech nitie ber miyude. Inipa ni potishen en pesa di. Kanena nena ringruok over 10,000 pok ichajo fee. Tima gigo tete mi cleaning kia ng'ong'o mi tim surgery go every to mitigi. En pesa makite kod pok iriwo gi msara. Nyiso ni gidwa ni gigodi siboi mondo chunyi wae tijino iduoge ndara mondo wang' kendo jok mago siboi olok sigana ni ng'ane gini bende otimo tich nyaka mocharit notamo yudo. Ok mane gima mane ketich anyuola. Iwinja. Koro gimitim en ket Nyasaye mbele. Ondike buk mar Ngeche 16 dek ni waketuru gik moko timo e lwet Ruoth Nyasaye mondo eka gidhi maber. Koro kitimo kamano nyathiwa tibiro mogik bed nyako mobedo strong. Sani kumigike ni gikos mitimo in ng'ama nyalo keto min gi piny. Ok in ng'ama koro nyalo gone koko ni goro bed ng'ama nyalo keto koni mama adwa ni mondo awuo kodi. En ni jomage manyocho koni ni kos matimo ne rach momiyo koro yaw sigu to ni ting'a dweche 9 ei tatimo mana gima chunya dwaro kendo timo ka chunya mor. Dogi no kamano jachien maduno kit sigu. Sami lungu miru kamano to kata en owuon pache biro ng'isa adier nyara ni
nitie gima ber. Are kanyo bro no pogruok. Obro heri molo nyithinde te. Kuom rieko mibro tiyogo. Koro Nyasaye mondo gwedhi to kiwinjo kapod chunyi tek. Nambara nie baye nyalo gochona wan wawuoyo gi ji kendo gocho ne ji walamo ne ji. To Nyasaye nitiere manyalo loko ni sigana. Makati yani makati luongi ni onge gimoro. Nyasaye nitiere makwo wuoyogo to loko sigana ma ji ne wich kuot. Daudi nocha ni jakwa dhok. Kiwe yawuoyi madongo manosomo jeshi. Daudi jakwa dhok. To kuma nochane emane Nyasaye notiyo kode monego nyaka gimane King Saulo noluoro. Koro ito inang'o. Ka Daudi to kodhi kata skul into ber timo nyaka kos mitimo nyaka motisha. Iti ne ka kingo Daudi to pod ywak ni chai. Mago thindo. Koro dwar Nyasaye siliza. Nyasaye madhi chung kodi. Nyasaye e wuon everything. En e wuon chuo, en e wuon tije, en e wuon pesa, en e gimoro amora. Kitiyo gi Nyasaye to Nyasaye dhi konyi to dhi goli. Nyasaye mondo gwedhi. Thank you. Erokamano ahinya Gloria, aneno ka ji pod ni kaendi. Pamela osebudho ka, chunya bende kaendi, tafadhali adwa namigi thuolo gembe gi wuoye. Otherwise ne jok makore kadonjo japi, karibu sana. Wadembre ademba samoro kung'e topic udhi neno kaka gine dhi. Aya, Pamela. An gima nyanyiso nyathi ma nyakono noher tije. Kendo oher tiji no kabisa. Kisehero tiji in iwuon kata ng'ato wacha ang'o. Ji tiyo tije mok nyal lando oko ka. To bora ni kelo nigi kuon e mesa. Emomiyo an gima dang' anyisi her tiji no gi chuny achiel. Nikech sama kata ibro yudo tich mibo yudo msara. To ok bende kine pesa no, ok bende kine pesa ni oa kama kama. Her tiji no nyathi dhako wadwa, ji gomba tich. To bedo ni mama u ok dwar. Obende nitie mana jok manodhi nyise gik moko achiel ariyo adek. Tasiro wach jadolo no ni dhi bed gi mama u piny mondo ipimne magi ma. Koro chieng' moro bura noloye kende. To kik iwe tijno ni ji wuoye, ni ji nyieri. Onge tich mok nyier ni ji. Aparo jomoko advertise nyaka tije mok inyal kete wang'i. Kata kidhi Koinange street kacha. Kineno to ochung' kendo en gi chir kendo orwakre o advertise tije. Emomiyo an gima dang' anyisi ni her tije no nyathi ma nyako. Gimago kende emomiyo aweyo gimago. Asante. Aya. Erokamano ahinya Pamela. Apani ji winjo maber. Janeko machiegni. Pod wadhi mbele gi discussion. We amiye chunya be owache Calvo ilingalinga kanyo janeko. Ami thuolo be mos jopiny. Chunya. Yes, amoso ute. Wakao. Abiro ka twak dhi mbele to kora winje mana gi malo. Okay. So mana matin masewinjo no ere ma koro abedo kaparra ni to ere gimomiyo nyathi ma nyako ni nyalo chunye nyalo wuok e tije. Gima mi pesa. Gima kelo ni kuone wi mesa. An mano kata mama ok dwar to nyaka beda piny gi mama no makwere manyise ni mae kama kura yude. Be ng'eyo ni tich yudo tek Nairobi kama lo kata somo ma ji osomo godo. Inyalo somo to mondo mi yud tich no. Inakuwa ngumu sana. Koro an gima nyalo encourage go ni mana tiji no. Ng'ama kok dwar kok en jabati we ng'iye we rekode. Focus gi gima nie mbele ni. Alafu janyuol to en ng'ama ibeda kode piny tiwuoya kode. Obiro winji. Jonyuol wagi be gibedo ga mager ga. But kedhi wuoyo kode tinyong'e gi wach makendo koro en emuchako kelo ni chai gi glass ni madhi kugo mbaka. Koro kiki chari nyathi ma jaber. Calvo udo kinyo, karibu sana. Mane gima nyalo nyisi kiki chari. Kata an tich mana tiyo kanyalo pimo ni mara an bende nyimine na wete na nok dwar tich mana tiyo. To nikech an nang'e gimomiyo tijno atiye gimomiya
pod atiyo tijano nyaka kawuono, kendo koro gin no be gihera hera kendo gi support mana tijano ero, no gik ma koro gidonje kendo ber negi ka gineno kaka an be nahero tijano ero. Koro onge manya wacho mang'eny, mana maweyi goni er tiji, iwuo gi mamau, focus gi ngimani, mano kende. Erokamano ahinya. David Electronics. Yes, ba. David Electrician. Ariyo maber lakini adonjo molewo matin. Electrician. Jaber mineno ni bath ni, jaber ni osomo bero mar ng'ama otho, tiyo e moge. Koro pod odhi mbele gi somo, lakini kata kamano oromo gi obstacle nikech jomoko luonge ni Anyango Toyo. Dongiwinjo ka joma chwo iluongo ni Onyango Toyo. Koro jomoko koro luonge ni Anyango Toyo, kasto maybe iyudo kata ka boy moro nitie tiwinjo ke iwachone ni ma nyalo nego kata mana nyalo mana chungo mane kata dichuo gima chalo kamago endo. Tijeno endo bo osemiye difficulties kata mana gi madha ne kanyo no endo. Koro mono wacho ni gini chande sana, makata post moko iyudo ni kuketo to iyudo kodhi yani trend gi negativity, ji yanye comment machono nyaka ni oruchi samoro. Biro ka mondo mi bende wamiye kony achiel ariyo adek gi advice. Koro an maybe advice manyalo miye en mana nto course ni nokawo ko ohero kose nochudego. Ka nohero to onge wach moro kanyo, nikech kata mana jabaro mar sirikal baro jomotho to baro nyaka jomogol Shakahola. To pok ne ng'ato wache gimoro, to mateno baro mana ng'at ma oseketi fridge mayom mopure bedo preserve. Mano tich mayom malich. Koro en kik oluor gimoro amora, obed mana gi to ka nochunego, maybe ankone moro nochunego, ankone moro ne tiyo kamoro, to ng'ise ni mae tich maber donje. Mano to nyaka think twice. Keto gino nyalo miye iluongo nang'o stigma, onyalo bet gi stress kabisa. But kohero gi chunye, ni mae course moyiero kuom courses gi te. Onge wach moro. Odhi mbele gi tich. Musa Juma be nowero joma noluoro tich, jomwandu tinde, joma norito tich, jomwandu tinde. Koro rit mana tijeno. Then another thing, course moyiero no bende unique, joma ng'eny ok ohere kaluwore gi challenges miwinji kwanogo. Koro gin unique, gin joma tin mikwana akwana. Koro kik owuog kuma demand nitie, mantie luongo nang'o possibility mar dongruok mbele nikech oluoro gik matimre sani. Nyako moro nyaneno ka explain no en nodhi bedo daktari to noluor kabisa kaka nochako. To gikone ka nodonjo skul to with time to mos to ng'iyo ka ng'iep sani koro en ng'at mane system maber. Koro kik oluor gimoro amora. An mana gima nyalo wachone. Erokamano ahinya maniluongo ni David Electrician. Aya, Calvo Wudu Kinyo, karibu sana. Janeko baneno kolwar apa mani en network. Just send your request to adhi mbele. And Japi, machiegni ahinya William Ojala, Loris isebudho, in gi wach moro koso ni isewuoyo ne jaber to gi Steve 041. Loris. Yes. Karibu. Asante. An gima nyanyiso jaber no obed proud gi tich motiyo. Mokwongo joma yanye maluonge no Anyango Toyo go. Ibiro yudo ka thoth gi gin joma onge tich, ma tich mar yanyo ji e social media kae ma gitiyo. Mar ariyo mamagi kata okaw mamagi oket piny to wuogo, nikech once no owe tije nendo nikech osome kohere gi chunye. Makoro onge tich. Mamagi ne biro kuongo kwede nikech janyuol to dwaro ga ni nyathi osom mondo konye. To kosebedo proud gi tich motiyo, to en odhi mbele. To joma yanyego to kik miye pressure nikech yath moting'o lemo ema nyaka bae kidi. An mane gima nyalo nyise. Maria nyalo medo matin kapok wiyo wil, kose? Yes. Yeah. Koro maybe my personal story abena nyamiye matin mondo encourage go. An kana adhi chako course mar electrical ni. An atime Kisumu pacho kanyo, Kisumu Polytechnic.
to nadag antiwa moro to nopenja ni in koro mitieko form 4 idwa timo ang'o nyathi owadwa. Tang'ise na anda adwa timo dhi college mondo atim electrical engineering to buok mon electrical engineering be ni nyal. Tapenjre kinyo to ng'ani nena nadi an kwani joma nyale gi to an gi hinga gang'o. Aya kaling matin to kazinde boyfriends ma kazinda moro biro ot kanyo to pimni gini kijana ni benjo tiko form 4 ka odwa dhi i college mondo tim electrical uni university miye uru advice. Kijande gi no discourage ongi sen bana mai kore shit joluo idwa no luongi ni engineer to tije to ntima tindo mayot minyalo kalo go piyo social work wan go ka community development watim piyo ikae mondo idhi NGO ndiki mondo iyae weche mang'eny. Electrical is very demanding ok bi kalo ba mano number 2 discourage kakoro adhi college chieng' makoro adhi timo inquiries qualification ma mondo itim electrical wayudo jakanis ga anti kanyo kore mo discourage zaidi ng'isen mama nyathino timo makosa maduong' manade niya odwa timo electrical Kisumu Poly kapok nawinjo ng'ato mano timo electrical bokalo nyaka nachak tiyo ka 1997 nyaka sani ene modwa kuongo koro anti ng'isen koro iwinjo gigi nyase nyisi nyoro pod idhi mbele kode kosiweyo acho to kama tek manade ni anachona anasema mwana dhi electrical nikech nadwar gik mitimo gi lwedo gimimulo gi lwedo mane gima nahero gik mibeti office nitie pod irango tarik king'awo koti kom masina tabu ji ok ahero jo kama koro nadwar gimimulo gi lwedo makata ka stima wang'a to wang'a kuro naseyien mane gima dwa timo donga akawo course atimo course we koro course ya wan koro ochako kelo kore ochak nyisa ni dong na wang'isi gigi misomo miywaka ni en wach mane dakisomo kaka ng'at ma ja college anyway mago gina factors ma nyalo discourage ke kichako mwishowe natime batieke bakale sani koro an full electrician even though gima timo sani ok en electrical but gima duong' chiemo biro mesa but electrical no te gima qualify and I'm professional in that field koro madam keep on hope ka en gima no yiero kohero king'ato discourage to nikech ng'ato nyalo discourage to weyo to dhi gima ok ohero to koro at the end of the day gino ok konyi mane manyalo medo. Thank you very much for the time. Erokamano ahinya we akwongo akawo thuolo be arwako osiepe makore kodonjo kaendi machalo kaka William Ojala, Calvo GB, Japi, aneno Rabi Japaradiso, kasto wan gi Lori. Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wanika mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Then one and only is His Excellency Dr. Reverend GHCBCD Calvo Wuod Kinyo. Ndani ya nyumba iluongo ni Pesa Oluoro Kok, ineno kaka odembore kanyo no endo machiegni. Adwa ni bende kapok wadhi mbele gi twak kaw thuolo ni be wamigi dakika 2 gi mos wagodo ng'ato de bede gine de bede e box go mathong' yawa. Calvo moswa mondo Japi moswa, Rabi moswa, William Ojala, Loris we wachako winji duondi kata nisi wuoyo kamano samoro ng'ato dei kanyo twakia for security reasons wachako winj mar Calvo Wuod Kinyo kasto adhi mbele amor gi twak makawuono. Calvo. Oimore uru tetete nying Ruoth Yesu. Amen. Amen. Anyero nying Ruoth Yesu no kang'eno nyalo wuok e dhogi but it's okay. Amen. Angama serious iluongo na Mananda from Nyanza. Koro anan Calvo gito chaka ni janeko onge gima osekethore. Nyinge ne na nying. Erokamano. Mari aumo matin nikech aneno ka network na thaga matin. Okay. So
Omari tich en tich. Tich manyalo keto ok ikwaji kech kwecho e marach. Kibiri kwaya kawuono, abiro miyi. Kiny chak ibiri kwaya, abiro jo kodi gi e chunya to kakoni. Odiochieng' mar adek ibiri kwaya to kata nitie tabiro ng'isi ni onge. Gima nyalo keti idago ngimani owuon, ibedo gi peace of mind ma ok ikwechi. Tim kod chunyi achiel. Pok aneno sikul mondik ni police dhi e course. Pok aneno. To en gima nyalo kelo ne ng'ato mogo e mesa. Mano kanyalo dhi e bathe kendo machielo matin, emomiyo yudo ka sani bende kata youths moko e yo, kwa koro wawe wach mar tich matin, moko bende yo mag keny bedo kochimo yo. Ok chim yo, why? Nikech iyudo ka samoro janyuol emochikoni ama janyuol emoyiero ni ng'at modwani mondo idak godo. Tine mibiro dak kode, en ok obi dak kode. It's the same way gi tich. Ka ok en tich mikawe ngima ng'ato oko, osiepna kata en mana tich midhi kiwuotho du, time kod chunyi achiel. Kwecho e marach. An atieka kamano. Ok ang'eyo nubi jako sahang. No, an awinji. Yes, an asewuoyo matin kama an asetieko. Mani luongo ni Calvo Janeko, apani winjo kaka owuoyo, and kuma ji orade kama be ber lando business mar ng'ato. Janeko uso geche Mombasa. Ne ng'ama baby nyalo gombo kawe nyagache moro matin. En nyaka gi lipa mdogo naneno kacha chunya ogombo. To achaka ang'eyo pesana, taneno ka kare pok oromo. Arito medre mondo agochne. En Mombasa Nam Chumbi, inyalo manyo Calvo GB Janeko, Mombasa Nam Chumbi. Owacho ni omanyna moro mar 250. Onyalo manyo ni moro moti kanyo mar 250 obayigo. Mit maratari. Aya, Japi. Yes. Amoso nyikwa Ramogi duto te noimore uru. Oimore. Yamoro abiro budho, abiro late lakini adonjo. Pod digest mbaka lakini penjo man gachiel ni to joma ok dwar tij nyamera ni gin gisaiko ne tich moro ma kowe ma to gidhi miye mantie piny, koso gin pachgi ema paro ni tijno rach to gin to gionge gi tich ma ginyalo miye. Pod ang'ade gi kanyo, awinjo twak. Erokamano ahinya. Genevieve oimore ahinya. Apani winjo kaka Japi owuoyo, and en oketo penjo mabende ang' ne wayud duoko mbele kanyo. Calvo uru kinyo. Bayo. Kaw mos makende. Akaw jatenda. Amoso chokruok duto. Wakaw mos. Amor, awinjo twak kaka dhi mbele. Although ayudo ka nose go okang' ma mbele matin, but awinjo understand kaka ne ochalo. Okay. Koro an awuon gi pacha, nyako ni iwacho ni otiyo e mob dong. Yes. Nyako ni en married, kose pod en korgi, ama en kare kende. Siliza duoka. Bado. Ok in married. Yeah. Koro gima timre en niya, ngimani nie lweti in iwuon gi nyithindi. So long as niseyudo tich, sani ngimani ok dang iwach ni nitiere jonyuol ma bomiyo ngimani ya baadaye. In monego bed ni ipango ngimani makiny. Ipango ngimani kaka nyithindi dhi bet, kaka nyithindi dhi somo, kaka idwa gerori in iwuon, kaka idwa dhi chako dak e odi, kata kopo ni Nyasaye ogwedho gi dichuo moro mbele kaka. Being ni life sani en ngima moro ma ok inyal predict mbele.
inyalo yudo kata dichuo kawuono to kiny kendo okethore. So the best thing en mana ni nyaka jipanga in iwuon gi tiji miyudono. Cause diere manisomo tijno, aparo ni onge anyuola moro manomiye support moro e ot. Kendo seche mane i graduate kata e tijno, weche nowachore mang'eny. And weche mawachore mang'eny gi gin mana ma discourage gi mondo kik iendelea. To adwa kone ni gima ber ema ji wuoye. Ka in gi wich, chak timo giki sani gi tich ma ji ochayo. Iwacho ga ni kidi ma jogedo tamrego. Emikaw mondo itim gamo. Kidi ma jogedo dagi ema kaw mondo igedgo. Chieng' moro ng'ato nobuogie. Jok ma wuoyo marachgo ema chieng' mokoth nomonji to gibiro timang'o? Gibuore e odno. Koro in focus gi tijino, timgo giki minya timogo sani. Koro kata ka giyudo dichuo moro mbele kaka, to okoni ni nyawegi, tich mitiyo ni tok muoro. Then, nitiere kaka onyalo pidhe gi nyithindo. Well and good. Lakini ni janyuol dwaro koni ni weri gi tijno, anyuola dwaro koni ni mondo iweri gi tijno, to onge gima gidhi konyi go mbele, kik iwinj gi osiepa. Focus gi ngimani makiny, kineno ne en gima konyi, mshahara miyudo kar kanyono, iwuon ing'e kaka odhi konyi. Koro, in focus gi tijno. Jogi wuoyo to onge gima gidhi konyi kodo. Iwacho ga maber niya, anyuola ok yiere. Kendo nitiere anyuola mang'eny manyalo wuondi. Kendo seche mirang chande tek anyuola be mor. Focus gi tiji, jipange na maisha yako. Irang kaka nyithindi nyalo bedo mbele, kata ka en ni onge nyithindo ting'e ni nyithindo bende boyudo mbele kakanyo, maisha yako iendelee. Usikue discourage na mtu yoyote. Aparo ni mane pacha gie sani. Erokamano ahinya Calvo Wuoro Kinyo. Apani uwinjo kaka owacho noendo. Mano pesa oluoro koko. Wasebedo ka wawacho dhok achiel mar kihero tich. Taneno ka ng'ato nigi different opinion. ZJ osedonje budho kaendi. Karibu sana badwa ni mi thuoli mos jopiny. But kapok ami, owiti naneno ka pingowa e comment section kacha. To koro chuna rwake nikech ok dang' wanind kon chiel. En ka adwa ni owiti the sun. Nowacho ni bwana an tijno rach. Awinjo kowacho kamano noendo. And emomiyo adwa ni akwonga miya ne chance mokwongo nikech jok mosewuoyo te osebedo mana ka wacho ni tim tijno. To wetene taneno ka pingo kendo kata opinga ga videos ga sana bwana ifo gine koro obiro ka kora ken opinga gi chuki mochuki agodo koso enena gi vibe mabende onyalo miwa wambe waelewa. Owiti karibu sana. Mokwongo mosuno imore uru. Wakao the sun. Ing'eyo ni sama ng'ato nigi wach moro ma ji wuoye, ber mondo ji support gima ber, to ok ber mondo ji support without reason. Yeah. For example, nyathi manyako nowacho ni ji achiel ariyo adek moko from jodalagi osenyise gimomiyo ni ok gidwar tich motiyono. Koro gima duong' ni to bende olesen ne gimomiyo jogo ok odwar. Nikech onge gima ng'ato nyalo wacho ni an ok adwara, but nitie reasons momiyo jogo ok odwar. Reasons go emonyalo explain wadu jogi ok odwar nikech magi. Nikech jolony moko nowacho niya, ni gima ng'ama ng'ongo neno kobedo piny, nyathi nyalo neno kichung'. Be ok nyal neno kata idhi yien. Koro ka en gi jodala gi ma for example jonyuol ne wuonene moko osenyi nyathiwa tich to itiyo but tijni to ok morwa. Gin gi reason, to reason no bose nyiso. Kendo iyudo ka iluongo ni Calvo wacho wach moro. Yeah. Ni ka ng'ato osebedo maduong' koro inyalo chikri kende. Anyalo nyisou ni ng'ato ang'ata e piny ka ichiko. Yeah. To nitie joma nyalo chiki direct gi joma chiki indirect but gichiki. Maka ok inyal yieny mondo gichiki.
tinyalo yudori kamarach serious kama koro in e lwet sirikal. For example, iyudo ka koro ng'ato osebedo ng'ama duong', onyalo kawo nyako moro amora mohero, to iyudo ka kiduong' inyalo kawo nyako miherono, to nitie type mar nyako moro ma kikawo to kata community ma intiere ibiro winjo mana ka chok ni koro iluoro chokno ma ok ikawo nyakono, to already community chikni mondo kik ikaw nyako marach kata moya e wi giga kata moro manie condition ma ok ber, ma ichwe iduoge nyako maber ma ji ok bi wuoyo ni marach kata ma ok kuodo wiye. Koro biro ni wiyi nyalo kuot gi marach, already chiki. Nyathi ma nyakoni kik ng'ato winjo bed ni wuonde ni ok chike. Pod ichike kendo inyalo chike nyaka gi ng'ama okia. To en mani reason momiyo ng'ano chike mowinjo bed ni ochiko ne ite ni to ng'ama kwera ni gini rach. Ang'o momiyo owacho ni gini rach? Yeah. Winjo ma Erokamano ahinya Sliza, Ken iwinjo kaka owete The Sun owuoyo, owacho ni be isebedo gi family mipenjogi ni ang'o miyo gidwar tich ailano. Adek Tadu, karibu sana. Ka in Nairobi kata onego bed ni wamakore kata kiny gokinyi, dho ni ja SD. Reason momiyo mama ok dwa tijno, ineno chon kanatin nok anyal neno kata sanduku maninde. Kaka samoro kikeloga maiti to waringo e ndara wadhi neno. The moment ma I view that coffin, nok anyal nindo, like abro buogra. Alafu second, mama na believe wenye wanafanya kazi ya mochari lazima wakuwe wana use drugs. Then nachako tijno kokia. Nachako tiyo kapok adhi e school, koro kadhi e school. Koro kane an e mochari mabut dala kucha, en nong'e ni natiyo e gine moro kar kanye ma nong'e ni antiere. Koro the family ne biro ga e mochari to tero ne, okay, iluonga ni Christine. Koro ne ginyise ni Christine tiyo tich maber. Koro nochopa time ma kaneno ka that time yenye watu wanakujianga bodi saa 6 hapo, ka wasetieko dressing gokinyi, koro chuno adhi abetie kucho, now that wasimpelekee information naonekana huko. Yeah. Okay, wachaka ka microphone kendo. Celestine, tich to ber nikech gima ji dwaro e tich en mana daily bread to kod weche mag rwakruok gi ot kama ng'ato nyalo ninde, gimomiyo ji tiyo ji te. To en mana ni sama itiyo kaka nyathi manyako kata in mana ng'ama wuoyi, owinji bed ni ng'iyo ni to ngimani makiny en mane. Nitiere jok moko ma ok wiye wil gi gimane makinyno. For example, nyalo bedo gi nyathine moro ma chieng' moro chung' on behalf of en motiyo sani no, kata mana gunde moro bo onyalo bedogo. Koro nyaka itim research ni pesa tiyudo ndiyo. To joma nokuongo tiyo tijni before atiye, sani kidhi kata mana ni dhi nono gundgi bi inyalo yudo ng'ato moro modong'. To kiyudo kinyalo yudo ng'ato, be en ng'at moro minyalo kwan kama ikwane dhano ma wiye ni sawa, koso en mana ng'at moro man kanyo ma piny odong'go. Jalony moro nowacho ga higni machon ni a successful person is not how much money you make, but the kind of people you brought up. Bineno ka through that job, inyalo kelo imbe jok moko 2 3 manyalo reason kata ka wuoyo ni ma nyathi lis koro wuoyo e kind ji. Koso in idwa mana bedo ni kisechamo pesa ni mang'eny michamogo i-enjoy piny itieko maisha ni kikanyo. Koro an ok asekondi, tijno rach. Mani luongo ni awuoye gi oweteni. Oweti wuoyo maber, be gimiwacho be wawinjo. To ng'e ni mano en nyathi manyako
otiyo tich makelo ne chiemo e mesa. Otiyo tich ma at least nyalo puonjo ne nyithindo, maybe mane tich ma nosomo, ama otiyo ka chunye orwako. En owuon gi chunye onya wacho nan okay, tich motiyo no chunye orwako, ama ochune kodo, ama otiye just because ne onge kaka onya timo ang'o, onya yudo go ginene moro, tich moro ama kaka onya keto go chiemo e mesa. But koro kochopo ni i advise ng'ato ni tijno rach and onge gimoro minyalo konye kodo, ibed min gi, ibed wuon gi, ing'eni mano ichalo ng'ama timo ang'o, ng'ama keto pressure kuom nyathini. Mokwongo nyathini odwa strive kaka dang' oket chiemo e mesa, kaka nyithinde dang' som, kaka dang' ochak pango go ngima mare makiny. Koro by the time ma koro odhi yudo go tich moro machielo, dhi yudo ka ndalo ne bende otimre nade, osongo. Aya, tisho man ka nigo man go nyathi manyako, onge ode gie sani, onge dichuo gie sani. Bochopo point ma koro yudo dichuo moro machielo. It is dichuo no mondo decide gibed piny ji ariyo mondo giwinjore ni okay, anta tiyo tich makama, dichuo be tiyo tich makama. Koro ber mondo wadhi mbele, idhi mbele gi tijini, ama iwe tijini, then wa focus gi maisha mamara, cause tich matiyo ni anyalo pidhigo gi nyithindo, mwa focus kodo gi maisha marwa mambele. Hapo ni sawa. Mano ka dichuo dagi, moneno no nyalo focus gi family mamare, mopidh family mamare to the point kaka dwarore, mano sawa. Lakini man go ni koro kata osiepe ama wade ama kata jonyuol ni koro dwa biro koni ni man go rach, man go ber. Seche manisomo gini jogi ne nitie, ok negi advice in mondo itim achiel ariyo adek. At the end of it, isechako yudo matunda mar gini, ti gi matunda go maber, ti golemo go maber manyalo konyi go kiny. Then oruye kiny ka jogo biro, jogo bo chako puoye ni itiyo tich maber, itiyo tich maber. Kineno ni tijno berni, irwake gi chunyi, endelea kuifanya. Alvo, wapenji. Onge ng'ama chuni gi tijno, endelea kuifanya. Lakini moro ni ng'ato dwa advice in itim man go rach, mondo mi tich moro moneno ni ber no, omi tich moneno ni ber ni inyalo timo no, then well and good, inyalo weyo mondo mi tijno. Gokinyo, apenji penjo moro. Apenji penjo masimple ni nyako ni pod en single lady, in kaka Gokinyo be inyalo kawe gi tijeno? An gi kokora, luwore gi winjruok ma ikinda kode, inano. Ka en ni abende pod ka ayudo min ot madak kod, mwa bet piny, manjo ni chunyo orwako nyako ni, wanyalo bet piny ma wawinjre ni okay, man go to nyako ma chunyo otimre nade, chunyo ohero. Kata bed ni koro ofukwa maiti, to chunyo osehere. Bwana be winjo ga ni hera blind, kose en kamano tu, lakini iwuoyo ga wuoya to giko kala kamano. But koro kan go kamochope, en nyaka ubed piny ma uwinjore ni okay, an atiyo tich makama, it is either idhi go mbele, ama uachane nayo ndo tuendelee na maisha. Okochuni gidak gi ng'ato, nikech tije. Calvo noseduoko gino chien kacha nowacho niya, kopona kawo nyako ni to an gi tija moro manyalo pidhego. Dhako en ng'ama nyalo decide kata ni bede ot, atim kama kata we ayaw ni ohala moro an gi pesa, ka tijno rachna. But kopona onge tich, tinyalo yudo ni mano be tich maduogo pidhowa e ot. Iyudo, nikech en gima osomo, ma en godo e wiye. Iwinjo, koro an aparo ni Calvo noseduoko gini maber ni nyako ni otiyo mochari, but koro hera ka ng'ato koni, dong ji hero nyaka chuo maringo mokano nyaka ondiek, but gisewuoyo gi miyo ma giwinjore. Dong ji nyuomo nyaka mon ma jojuogi ma iro nyithindo, ma ji ma wacho yaba ching'ane jajuok dichuo to daka kode. Koro I don't believe ni tich ma ng'ato timo nyalo tame bedo gi ng'ama dichuo mohere. Iwinjo? I don't think so on my side. Adwa ni mondo believe zani ko wapenjo nyako no penjo ma simple niya. Yawuoyi ang'eyo ni dwaro nikech nyako kaka nyiri mamoko. To penje ni to bang' ka yawuoyi go osefwenyo ni otiye muchari,
ka jawuoyi aparo osere to fwenyo ni otiye muchari adi machako duogo out of 10. Owete ng'ato kihero ma uwinjore tadieri heri kichunyi duto te, ng'ani kata fukua maiti mtaishi naye kulingana na vile mtakuwa mnaelewana. To kineno ni tije no rach kone nyako ni okay, anta kawi to tich mitiyo ni wachana nayo, abo pidhi abo timo 1 2 3 kaw pesa ni tim 1 2 3 wachana na ile kazi yenye unafanya. Aparo mane lakini jok mabiro to idon koro ni tiyo kama kaka nyako no tiyo to wei nikech tich mitiyo no mago ok gin ne ndoa bwana. Hiyo inaitangwa ni akiana wanyalo luonge ni last, akiana en tama mang'eny. To ka en adier ni iyudo nyako midwa dak kode ngimani, to kata tich motiye ok nyal moni bet kod nyako no. Omolo V8, Omolo karibu sana mos jopiny. Aduogo erokamano kabisa. Amoso joma nie budho, aneno ka twak iye ber lakini awinjo mana nini muchari but pok ang'eyo kaka twak en kabisa. Koro unyalo wachna mondo abachangia. Lady man malo kane iluongo ne Sliza, ne ni other person makore kodonjo. Sliza nigi passion mar tiye muchari iyudo manochako tiyo kapok osome kaka jigo kibarua giendi. Koro kaka nomedo tiyo to nochune mondo koro chak somo ma samo wuoyo ni pok otieko skul pod omedo some iwinja kako nyalo handle body mar ng'ama osenindo kata mwadendo ni maiti. Koro gini osebedo ka kelo ne problem sana nikech jok matiye mochari kowuoyi tiluonge ga ni Onyango Otoyo. Koro en ji owe nyinge, en iluonge ni Anyango Otoyo nikech ong'ama nyako. And gini osebedo kata kaka niwinjo ka owete wacho, wete mowuok noendo iyudo kata ka ng'ato kone ne ma nyako manyalo kata mana chiewo gokinyi gotieno ma de ng'ato kata maneg ng'ato, gimoro machalo kamano. Gino osekelo nyaka tungni kuom kinde gi madhane. Koro mono penjo ni ere kaka onyalo konyo gima chalo kamaendi ne ng'ama nodonjo manyalo changia inyalo gine kanyo kech chal ka gima gini koro miye kata depression, ok en settled, ok owinj maber kaluwore gi gino. Koro gini chande and ji osemiye advice ni kama ni gima ni chunye otime. Jomoko kone ni kiko concentrate on the negativity, oweti to kone ni gino rach nikech kaluwore kata kaka embe nosewacho ma ji kone ni onyalo neko. Koro samoro miyo ji oluore. Koro kanye mono wachope Omolo V8. Kanyalo chake matin Sliza aparo ni enena sawa nikech an kaka ng'eyo that thing aparo ni kotiye kama ok onego tiye en ni ok onego tiye gwenge nikech onyalo capture jok ma ng'ama ong'eyo jok mong'eyo sana moko onego ninigo ok onego relate go sana. Ng'eni kiserve jok mikia e department no gima nyalo timi onge, lakini kibedo ni serve jok ma beti ng'eyo sana miwacho ni kaka koro for example Omari Nas en ang'eye chieng' mara machaka nindo abi ng'eya kamano mano kende nyalo maybe nyalo affect kata nyalo biro parogi, lakini kiserve ng'at ma ikia to an ok ane rach moro kanyo nikech tich to en tich. Aneno ga relate kia tich ni kia onyalo nego kia ni joma kia odak kia joma madho kia ng'owa jok ma kia opidho kia ng'owa ok en kamano ng'at mosetho en ng'at mosetho en body but ka en ng'at ming'eyo sana eka nyalo fuatilia yani nyalo mar bedo kiparo, lakini en tich ma kawaida. Kata nitie osiepe moko mang'eyo mosetiye mang'eny kabisa kendo en gi pesa, en gi pesa maber kabisa. Koro kata ng'ato chande no wuogi kata nini ananeno kik owuogi nikech ma tich moseng'iyo go mamiye 1 2 3 mar yuto nikech sani be ng'eni tich onge Kenya ka to tich en tich to ng'ato be ok nyal bedo ni koro kosetho ni koro en nini sana en desperate sana ni koro ng'ama nyalo mule onge ng'ama nyalo timo kama onge gigi te gin tich. In fact chon muja dirigo ne onge chon en na ng'ato osetho en gimoro 2 to 3 days
then wach ni oruorwa kamano. Koro nyaka ne wach ni bi ji okaw kamano nyango to ne gin joma richo kabisa, lakini ok gen kamano, gitie department ka department. For example, kidhi osipeno mag private gi opogore gi moko kaka city muchari ka tema bet rach matin. Ebe yude ka jok moko rilo nyango toyo, lakini private gi ito gina sawa, ma kaka to nyalo tiyo ma yud pesa malong'o kabisa. En sawa, an aneno no endelee, kiko bed gi luoro moro amora ne kia ng'ato nyalo fuatilia kata ni jachien moro nyalo chiene, onge jachien chieni ng'ato achiel. An aseneno mwili mang'eny kabisa, ok atni atiye nini, but ase attend nini mang'eny kabisa. Ng'at mikia onge gima nyalo timi kata achiel, but ki attend jok ming'eyo sana, mano kenda bijo marach. Pachi nyalo siko paro gi apara. Aneno kamano, aendelee to gi kasi kitije, kiko dog chien, mane yuto mare, tich sani onge Kenya ka. Mani luongo ni Omolo V8, ero kamano ahinya. Aneno kowiti pod penje comment section ni ang'o momiyo, apenjo niya, ang'o momiyo joma yang'o dhok wigi lokore? Aya, penjo no tek manade osiepa, mano Kathy duoke kamano no endo. Aya, waneno ka wan ka gi Nyasong ma bende ng'ama nyako wadgi ang'e in person otiyo matek kabisa. Kathy osedonjo kacha. Loris, thank you so much for sharing. In fact, live ni endi ng'ama share en Loris, thank you so much. Ida karibu sana. Pamela machiegni. Nyasong, do you have something to say or to advise your fellow? Kasto ng'ama nyalo react penjo mar owete no tafadhali. Okay, amoso uduto. Wakao. Wakwongo achako gi penjo mar owete. Owete aparo ni nini onge deni tinde nitiere jok ma koyang'o dhok to wigi lokore de koro gitede koro wigi lokore. Aparo ni joma yang'o dhok tiyo dhuro, kata iyudo kata ranks genege. Nitie joma yang'o dhok to onge ma wigi olokore, mano mana ng'ama ne wiye rach. Koro nitiere gimoro ma kikawo mikete pachi to siko mane pachi koro ing'eno were pachi. Koro gine misiko kiparo to gimiparo no ema nyaka timreni. Koro nitie gik moko ma kwakawo mwakete pachwa tema hinyowa wan wawegi, miyudo kata ni ng'ato wiye nyalo lokore nikech gino siko godo ka koro otimore nade, opare. Aya, to my sister, aparo ni sani Kenya nitiere kaka Kenya en. Sani be gik moko kaka nwa believe ga gik moko machon ka. Sani piny olokore. Ng'ato ka ng'ato dwaro pesa ne mamare. Aparo ni sani kuma intiere ok inyalo biro kata TikTok kani chako kwecho nikech in gi pesa ni mamari. Tich mitiyo no an ok ane rachne, bora nokelo ni pesa. Bora ni en gimoro misomo, gimoro manyalo sustain. Sani awach ni gima nyalo miyo ng'ato depression en mana yor manyo pesa. Makaponi ok yudo pesa no to nyalo hinyi. Koro kik wakauru gini ni joma tiyo muchari ni gini ni gitimo tich moro marach ati gimulo jomotho. Kata wan wawegi aparo ni wan kata Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. wede wa mosetho. To wede waga aparo ni kata seche moko kwa nene ga maiti kata maka ng'ato, but kogik emeke wa nini to nyaka to chuni ni nyaka to imul
kata nokochuno ni yani kiluoro ga maiti to mano mari ma e dala no chuni ni nyaka ibul kendo ok iluor. To gimoro misekawo mikete pachi nikech kidhi ka ng'ato tinyalo wacho ni yawa anta luoro maiti. But mari ma e ot kata nyathini ema otho, awachi kata mama kata babu in gode ot kanyo. Chuni ni in ma nyaka ang' ibed kode kanyo. Otho ka intiere to in ema nyaka ang' ibed kode kanyo. Ma chuni ni nyaka ang' ni mule. Koro waweuru kawo gik moko wakete pacho, gik moko moko ti. Ineno gik moko mwakawo wakete pacho, gigi ema hinyowa. Jaber tiji tiyudo pesani. Iwinjo. Kaka iwinjo nani Omolo mi advice ni kik itime e gweng'u. Gweng'u aparo ni ema nyalo hinyi nikech mago jok misebedo godo seche moko kata friend ni seche moko family friend. To kiparo ni koro entiere mochari kanyo to gino nyalo hinyi. Aparo the same to joma tiye osiptal, nurses kata doctors. Ka watne moro tho, onyalo winjo malit ahinya kata ng'at moro komulo chuny onyalo winjo malit kata un jok matiye mochari. Nitie ng'at moro ma kata kokel kanyo. Tinyalo winjo kata ko omuli. But tich mitiyo no ok orach. An ok ane tich moro marach kanyo. Meda tiye tiyudo mana pesa ni. Kenya sani tek kuma diyude tich onge. To miseyudo no mane mari. Koro waweru kawo paro moro machon ni joma tiye buchari gin jok moko kata moran. Gin jok moko ma piny osedong godo. Gin gima ginya timo onge, gin mana rito maiti no. No. Mano tich ma mare kendo endelea gi some. Weuru som gino mane yore manyalo kelo ne pesa. Dichuo moro machieng' moro noyudi mabiro yie gi tije no. The same as ineno as ladies. Nitiere ladies mane chon kata ka norom godo kopamo. Kago opamo kata tiye ba. To ji ne nyalo wacho gima raracha. To tinde those people be ma ji ohero nikech they are genuine people. Iwinjo? Koro kik wakaw gik moko machon mane jowa machon kawo mokete pachgi. Gimage gik ma hinyowa. Mano tije ma mare ma embe en mosomo. Aparo natieko. Hapa ne Nyasongo wacho maber kabisa ne ng'ama ne kanyo nyalo bedo ni owinjo. An on my side I feel ni kaka ne owete owacho kadwa react e gima owete owacho ni ang'o miyo joma yang'o dhok wige lokore. Mostly yudo ni joma yang'o dhok ma wan godo e kor gweng'. Weri gi ma yang'o dhok ka Kenya meat. Wan gi jok ma yang'o dhok ka Kenya meat. Ok aparo ni ginyalo kawo janeko. Gikawo ng'ama somo maler mong'e handle maler. But jok mwanene gweng' en ng'ama madho yath, ng'ama madho njaga, iwinjo nikech mane momegi. An pok anena ng'at moro ma wiye ler mowacho ni bas kota dwa yeng'o, moyeng'o ma wiye lokore. Apana. En nikech yedhe ma ji tiyogo gi, iwinjo, kaka gweng' nolosi ni ng'ane dhi uyang' na dhiang' cha, iyudo, ma bende kata mane e liete iyudo ni nitie jok ma iweyo ni oyang' ang'o, oyang' dhok. Ok ni ati ka giseyang'o to koro wigi dhi bedo ma en nikech kaka community okawo gi, iwinjo, class gi ma gibede. En ng'ama nyaka madh kong'o, ng'ama nyaka madh njaga. Koro odhi oyeng'o mondo omiye gine matin. Omiye pesa moro ang' odhi omadh go kong'o. Koro yedhe ma gitiyogo ka ema loko ga wigi. Ok ni yang'o dhiang', ni yang'o ma wiye lokre. An mano to ka believe. Ni kata an mosene chako yang'o dhiang' molo wiye it ni ka yang'o dhiang' diriyo to wiya koro biro marach. Ng'anya to kayie. No. Kayie. Awacho kamae. Jawach moro nowacho ni experience is the best teacher donge. To as a witness more than 30 joyang' dhok manitie age ma ka gigike to wigi lokore. An kod wach machielo ma ng'ama dwa tamore to tamre atama ka winje ane. In tiji mitiyo no nyalo kawi muda marom, be nyalo kawi the whole 1 year. Kapok ileko kata ni for example you are a driver, pok ileko kata ni riembo gari moro kichomogo kamoro kata in ja saloon, pok ileko ni loso ne mama moro wiye maber. To kiseleko tiji mitiyo no. To imagine ane ni nyako ni dwa leko but chuore ma eka no kawe kato chuore ni dwa handle nang'o.
Ng'ata ng'ata ma pok oleko tich mutiyo no notiyo kata ne process mar tiyo ting' na bade. To kiseleko to Owiti apenjie. Aduoki. Seche moleko no dongo leko no loso maiti. Ok olek ni maiti kata de kata time nade. Oleko no loso maiti. Ya. Imagine Shida ni kaka. chuori oleko bathi noloso maiti tiyudo kumuli kendo chapni. To shida ni kanye dong mano tije yawa. Dong mano tije mostly gima wan go de mind wa ema biro nwa ga ile. Koro kata koleke onge shida emomiyo winjo ka wacho niya ok onyal rikni sani no kawo ng'ato ng'ama ok elewa ok ginyal dak go bro yudo mana ng'ama elewa to gidak godo. Makata koleko kamano to onge. Nyasomo wad mora dwa nyisika mondo ipar ananeno mana kondike somewhere niya a successful person is not how much money you make but the kind of people you brought up. Kisungu nato koro nitiere nyako moro manyalo nyuol without ka spend gi dichuo. Winja ok inyalo bedo nyako spend gi dichuo mondo iyudi therefore idhi rito nyithindi go kendi to mano bende ber. To gima kik wawuothre kata wachok mana ji chuo 10 ka wuoyi manyalo yie kawo nyako ni to ka wuoyi no yudore to either en abnormal Hapana. Mana ng'ama wiye ler kaka wiyi ler. Onge ng'atno. Ini ng'e nade mitamori ni onge gono. Ing'e gima Nyasaye opango ni. Seche moko ng'ama oyudo no. For the time being. To nyalo gole kata tich motiyo no koneno ka tijno ok berne. But to ng'ade nosewacho ka ng'ama bro yudo. Owiti an gima dawachni iparo ni jadi matiyo muchari to koro de ji leko ga dong joma de tiyo muchari koro onge. Nitie nyaka chuo matiyo to nigi mon kendo nyuol kendo nigi nyithindo. An onge de koro ji tiyo muchari ni ji leko ni kani ng'ato leko mago gima onge nikech de koro onge joma yie tiyo muchari. Adwa duoko. Omari. Bwana Mato ok udhi konyo kusechako uduoke nyaka e yang'o dhiang'. Ok udhi konyo nyako ni. Gima wacho. Omari. Ok inyalo e bade adek gi customers moko ka kina join kendo. Akia pingi. Gima wacho Mari. Tij nyako ni ne en tij mane okawo bedo ne piny gi bug kalam odhi otimo. It's a professional job. It's a professional. Ok osiemne ni chuka pale dhi chak yeng'o. Yes. So an kata an gosiepna moro manitie Kenech matiyo tijno ma smart kendo mane tije for long iluongo ni Sudhe Wuonyawara. Kendo en gi familia ne maduong' sana. Onge chieng' ma Sudhe osegone mbaka ni bwana aleko joma yang'o. Yes. So kopo ni ji ni ng'ato leko tich motimo kare de tinde ji leko pith kata pasra de nobokore ma gi yalo sate kata oninde ji chieng' otieno de koro yala winj. Koro lekwa uketo e tich ni ng'ato leko no oyemo gine en gimosomo ji chowegi e iye kuchuchu ma kowuok e dhoth to bende owere gi weche. Anto adwa support owete kumoro to support nani dhigo owete piny. Ing'e ni ng'ato katiye muchari kachacha gik moko ling'e nyiso ni ya lek mar ng'ama tiye muchari ok inyal kata mana pimo gi lek mar driver monowacho cha nikech driver riembo nigi commotion nyiso ni ya en koleko to nyaka bed ni omako steering ogo kona keno timore nade kia ogo gari piny ineno mano driver. Aya japuonj ka lek ma worst koro wawach worst mar lek japuonj oleko ni nyathi moro chande koro nochwado iwinjo ipoko chungo mochwado dhako ma you are disturbing me where is your book iwinjo to ng'amotho nyiso ni en kaka no ling cha ine me yang'e
onge chieng' minyalo leko ni koro ni pado ng'ama otho ni chanda nade. Why? Because room cha is always quiet. Nyiso niya, ka nileko to in eminyalo leko kendi, in eminyalo narrate ne ji. Omolo V8 en ja politics. Onyalo leko ni ne gin jakaranda. Magidhaw malich. Raila should not joke with us. We've been used for several chiege chungo ni yawa. Ti igo koko chunyu tino. Raila manade. Iyudo. Nyiso ni kare ng'ama tiye mochari ema nyalo leko silently maonge ng'amogi. Nibiro winjo mani ati give me that scatapula kia gikiluongo nango. No, put the beshen this other side. No, ketna beshen no ka. Ya kelna gicha. Okay, konye gi gine. Iyudo mana mayom kamano. Nyiso ni etije wagi kata electrician David mamalo kane. Nyalo leko lek marach molo miuche. Neti molo nyako ni stimo chwade. Bye. Tichewe nango. Transformer no muoch. Nyiso ni ya wakaka wan kane. Anane MC. Anyalo chung' mere makoro narwako inda. Wapi makofi? Omari timori nade. Nyiso ni waka endi kaka wan ni. Ng'ama nyalo leko lek ma silently en Slayzer. Iyuda nikech en otiyo kuom ng'ama oling' thi. Conductor nyaka to mana lwerore gi ng'ato. Mama unanipea pesa ama shuka bwana, shuka kama utaki kunipa. Shuka. Idhier gi conductor. Ten shuka manade. Owiti ni tiyo tich mane mondo wapima ne lek mari to gi lek mar Slayzer. Adwaro nyisi tija. Mak mana ni kima kik wawuondo ni rek nyaka bi mana in a way moro ma silent. Nyaka ta leko ni kawuono ma iti oloro ne dot. Mano miriam. Koro penjo ni ya. Ari isekawe en jaodi omori kendo pesa biro goyo to leko ni ma iti oloro ne dot. To wacho ni nyaka yaw, ubiro yawona. In kinyi dwa wach ni nang'o? Owiti first thing monego wang'e, mochari wadil gi joma ng'eny mana kaka mwenye anauza kwa soko. Ok inyal paro ng'ama ne ogine customer temo biro in a day. A handle ji mang'eny ok anyal ng'eyo ni aloso ng'al awenga. Neno. To ng'ato leko mana gimo oring e mind ne throughout the day. Second thing, I'm there to work. I'm not there to sympathize. I'm there to empathize. Okay, koro wa kodi kako weti ng'ama wero bro comment bang'e. Iwinja jaber? Tich ber nekech koro ok ikwal gir ng'ato kendo ichamo luchi. But rach mar tijni kod in ng'ama nyako nitiere kuonde ariyo. Kamoro achiel ninyalo koso ng'etni mikos ng'at ma bedogo kaka chuori. Chances mondo mi ikosi ni malo. To kinyalo yudo, tiyudo ng'at moro ma samoro piny osedongo. Man according to my research. Number 2. Gik ma ineno through lek kata gik mineno through mulo jomosenidogo. Ok inyal neno gi sani. But there's a day ma ibiro neno gi ma giwuo nyaka kodi. Emomiyo ne akelo example moro mar joma yang'o dhok. Joyang' dhok kapod gin e age matindo to gibeyo kendo gi joma timo gik along'o ma ji nyalo chako. To nitiere age ma kosegike. To nyalo yang'o nyaka dhiang' e dier ndara kama dhiang' onge. Koro nyiso ni ma itimo kawuono ok ochuno ni nyaka ine result ne sano. Onyalo biro later ka koro kata ng'ama inyalo consult onge. Wach moro ne biro e pacha ka. Ne ng'ama dhano owinjore bed ni kare o enjoy ang'e pinyni. Owinjo bed ni ng'ato enjoy maisha mar bedo e pinyni ka en e old age, ok ka in tin. Sama ineno tin iti enjoy kata ringo gi gari moro V8 moro iringo go, mamago are useless. Owinjo bed ni enjoy ka koro isebedo ng'at mo maduong', ineno ka nyathini moro en nyathi mo ma stable, ma reasonable, nyathi ma kata ka to nyalo duogo kendo en nyathi moro ma kata obedo recommended
kata gi sirikal ginigo, inyalo winjo kimor e dhod chunyi. To kionge gi nyathin migumba, ibiro bedo abeda gi chuny lit, ma inyalo bedo gi chuny lit nyaka itho. To for more details inyalo manyo mama moro ma ok onyuol, igogo mbaka, ibiro yudo ka en gi chuny lit ma bende ok onyal kata gombo. Onyalo gombo mondo oduog e higni mapiny mondo onyuole kendo. To ng'ama nyako bende ma ok onyuom, bende nyalo sungore seche ma pod otin ni an ok ochuno ni nyaka nyuoma. To nitie age ma kidhi gike, tinyalo gombo nyaka jakwath moro mane kwayo gweng'u, miwach niya, uma mane puro gweng'o cha be pod onyalo yudore. Koro reasons madhi miyi bedo gi chuny malit at old age go, gin mowinjo bed ni do away with them. Tidak e ngima moro kata ma ji chayo ni rach, lakini kigike age moro maduong', tiyudo ka in gi thuolo maber minyalo enjoy piny. In gi nyikwayi moko, in gi nyithindi moko, in gi pesa ni moro kata matin kita chamo mana lor. To ok ni in koro ibedo in e old age, ionge gi nyathi, samoro ok onyuomi, watni moro amora nyalo kata penji wane watami dhi kate. Doga dogi muchari kuma nitiyeno. Nikech chuo to dhi luor, mano gima kata iriamb ka, tam shua ni chwo 10 koserito fwe ni nitie muchari, tachiel ema biro duogo. To maybe obiro mana duogo nikech en gi pesa ni moro dwa chamo. To ochikogi, to dhi ogo nusip gi mbaka ni nyako mane wawuoyo go cha, ma nyako cha tie muchari. Ni mara na we say story no gi kanyo. Koro in mi make decision. Watu wase anase nyisi kaka mbele dhi chalo gi kaka chien chalo, sani to ber. Haya, mano owete ogo nyon kabisa ni bwana en to tijino tapana. But koro kwang'iyo numbers to jok mang'eny to pod support ni ji otie tiya. An kachako stocha matin gimomiyo pod adwa differ go wete en ni babwa ne dwaro ni abed japuonj. Nochuna madhi atimo course iluongo ni P1 donge, ma puonjora kabisa, ma an gi gimoro amora nyaka TSC, but an chunya ne onge puonj. Chunya ne nie timo arts, to baba nowacho ni koro arts cha en gimidhi isomoga, iyuda. Koro nochuna mondo atim puonj atieki, but chunya to ne onge ga puonj. Koro nadhi adhiya to joangla gi ema mora. Asike kawinjo ni ng'ane gocho tadhi kanyo, Fredi Jakadongo, ma ofa ni bwana adwa tiyo gi joangla gi. Iwinjo, as we talk, an gi certificates ga gi gimoro amora nyaka TSC number. Iwinjo. But gima nyalo wacho ni achulo go ot ka en pesa mayae arts matimoni. Man adak Nairobi kana timo arts. Nang'o? Nikech gicha ne onge chunya. Iwinjo, kasto nang'iyo kata kaka ichulo ji, like imiya siling 5,000. Jok moko be wuonda ne dhi chule 5,000, imiya 3,000, nyithindo pok ochulo fee te. Ineno? Koro pare ni gini en gima ne chunya onge, ochuna go gi fadhi, then gimoro monego bed ni motivate cha be pod ichanda. Nyaka kawuono ng'ato ka nena to wacho ni mari fuo, nyaka wete ni no, gine jok mandiko na no mari fuo, pachi ok ti, pachi thin, but anto according to my side aneno ka like anadhira maisha na kaka anene mano mol. Ng'ato nyalo romo koda club dhier nono. Babwa nyalo bedo disappointed because ng'at mono invest kuome, mono expect to be a teacher, olokore en ng'ama koro goko ke club, olokore en koro ng'ama chiedho gi joangla. Injo, lokore jajawa, ma joangla no to ja class 3. Nyathine to neno ka otero ne pesa modhi nyaka college. Iyudo. So, an on my side, nikona ni oangla dhi rwaka e kong'o. Okay, reasoning mar babwa. Ja oangla onge MC ma nyalo tiyo koko metho. An nyaka kawuono pok na bilo kata mana kong'o gi dhoga. Iyuda.
Joangla en ng'ama jachode, en ng'ama dhi lal kamano. An Omari, onge Omari, an nyathiwa, eh waheri, eh lakini eh ok marach kabisa. ehe, But tem timo niya, sani ing'e ni in brand, awinji tatek. ing'ama intiere gi brand kabisa. Akia pingi Victor. To koro kapok idhi matek ahinya, kwang'iga ni situation dhi nade, awinji. Nikech ing'e ni mondo mi koro okeli kae kini koro iwuoyo explain ang'o gini, koro no you have to about it. Inene Japi kone Victor gimono ji wacho, ang'eni en okwanya gi feelings ge, kone gimono ji wacho. wan kod wakwany kaka koro fans mag nyathiwa, wan koro wakwany kaka koro fans mag, wan nyal tuk, to en koro wakwany kaka fans magi mosiepegi. In ing'ama osiepna, winje gima Japi wacho, Japi kone gimono wawacho. Koro we mute mondo ko Japi owuo. Aya. Aviko. Victor yo. Wawi nyathiwa. Omari ne temo mana clarify wach moro, wan gi debate moro ka mar Sliza kae. Mare mar tich. Koro watemo wakonyo nyamera moro kae yore mar tich. Ji ok dwar tije. Ji ok dwar tich mosomo. Kata ni ne en e lwet Omari to onge ka. Awinj nyathiwa, wan wananjo kanyo koro fans bwana, wananjo kaka koro sipo Omari makoro wan koro wiwa timore marach, makoro wiwa itimo nyange. In kende idwa ni chulo Omari to temo mana golo maoni yao. Udwa chude lakini onge shit nyathiwa, koro wadonjo antie iye kae iki, koro antie debate. Wabede kwa machien. Karibu. Asante. We wakwong wamipi maliti logi monde. Asante. MC Tulo karibu sana. Victor mor kodi chunyne medwaro. And Kathy penje uru ni kosno manotimono was her decision kose. Apani Kathy ni donjo late matin, and banga say explain to ina madwana mi microphone. Nikech isebedo kanyo for so long, and you may feel abandoned, of which I'm very sorry. Kosni nowacho ni nochako timo gini kata kapok odhi e kos. Nyiso ni ne en gi gino no feel gi chunye. Iyuda, and kosechako timo kamano kore kochako timo kos bang'e, nyiso ni en mono kwongo dhi ochako tich e mochari kende kapok otimo kata mana kosno. Bang'e eko dhi ochako some. Ochalo kaka jopuonje moko madhi iluongo gi ni unprofessionals, untrained. Odhi opuonjo kojolo. Opuonjo. Bang'e to oneno ni we agine ero David okonya gi kizungu no lal na manyo ne en gi passion. Ne en gi passion mar gino. Odhi some kosechako time. Kethi, kawe microphone uwe gi jopiny, an pok awinjo kata mana duondi. Samoro mana jaoda ema oleng kanyo no. Yawa. Keti ni masiketi malo. Okay, sawa. Amoso. Wakao. Lakini Wakao. nini? Wakao. Anto wach nyako ni anoka ne ka en wach matek. Ka en dream course mare manoyiero ni etini otimo. Then sawa. Okoningo bed ni ong'iyo ni etini mara kani onge ng'ama biro kawe nikech course motimo. E piny ka ng'ato timo tije. To kaluwore gi relationship ma ji nitiere, most people, though ji yiero ga tich ma ng'ato timo koka ginyalo donjo e relationship mar ng'ato. Lakini ka ng'ato moeri,
To kobing'iyo ni eti ni itimo kos mane kata itimo tich mane. An anyalo advise Liza niya, ka mano ne dream course ne mano yiero gi chunye ni eti ni berne. Then odhi mbele gi time, owak ng'iyo ni eti ni ji ok dware mara kia ni ang'ogo. Mago gik moko onego bed ni okete pache gi sani. En otimo kos no ero, moko ng'iyo gimoro amora. An mane gima nyalo kone, lakini an to dichuo to ok nyal kelo na gik moko ni eti ni koro ok ohera nikech koro tich matimo kia nang'ano. Odhi na kucho, kwan dichuo ichamo ka kech owuok. Mago gik moko anya kete pacha. Ne, madam, tim kos ni manyalo miyi pesa. Kwani nyiri adi modak single e piny kae? Ka in gi riyo, manyi ng'ama oyie timoni gima timoni noero, tidhi mbele gi maisha. Mago gik moko manono. Makofi. Mago gik moko manono. Ning'iyo niya, ineno gi sani to ji biro wuondi mang'eny nikech sani onge chuo mani serious kata ni eti ni mondo onyombi. Sani chuo gin jok magoyo rubber stamp to gidhi mana mbele. Gin mana jok magoyo rubber stamp to dhi mana mbele. Koro sani kidwa keto pachi ni eti ni koro ni ji ok dwar nikech mostly ang'e ni joma chuo ma koro ok dwari. Koro ineno ni eti ni biro bedo single nyaka chieng' tho. Ji adi mosebedo single cha to be gidhi mbele gi maisha. Kain kos mani yiero gi chunyi ni eti ni berni. Alafu then ing'eni sani ji ng'iyo marketable courses. Sani ji ok thor timo kos ni ji timo kos. Ka kos ni noero en marketable manyalo loko ngimani. Sani ngimani gi jodalau. Mwek ng'iyo chieth kia dichuo go eko. Mago gik mawek kete pachi. Los ngimani, many pesani. Ng'ama ang'enyo ok ibi bedo single nyaka chieng' tho. Nyaka ng'ato chieng' moro bi iri koneno ka koro iyo moka gi kos mitimo noero. Obro yieri nyaka gi mucharni mitiyo noero. Ma embe samoro join yo konyi loso joma tho go eko. Mane gima nyalo koni. Onge gima nyalo wacho koro. I'm done. Mano advice ma strong ahinya and amba yiego. En wewa mede, kopo ni ati ni ing'iyo jok ma single, to research wacho ni nyi media matiyo Citizen, matiyo kia kanye nyiri mwaluoro malich, matiyo kuonde malere gi. Most of them are single. Most of them. To makaka e jok matiyo kuonde malecho. Mario. King'iyo, Owete cha osewuok ka. Owete ni piny ka. Adwa penje kara nene. Owacho wele between jalweny madier maninde gini Al-Shabaab kocha to. Lek mar jalweny mar Al-Shabaab to gi lek mar Mof nere malit. Jalweny ting'enye kata dei, onya pa ni in Al-Shabaab. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ang'o miyo jolweny inyuomore kendore? Gine papa ni ena mentality mowiti oketo on my side, I feel so. Yes. Kawuono kidhi e Royal Media, nyiri katiyo kuma ler, nyiri kosomo, nyiri kalecho. An gadier ni dhi yudo ka 70%, in fact 80, onge gi chuogi, ka en ng'ama nyako, onge gi chuogi.
an asebede Royal Media, an gosiepe ma jo Royal Media, most of them do not have. To maka nyiri mariek, nyiri maler, nyiri mawacho kizungu, ineno, to gionge go. So an ok apar ni ati tich mar ng'ato nyalo affecte yudo dichuo. Ema ni chuo masani, kata chuo moyudo nikech pod en maybe en e gwenge, gin jo mafiga ema moro ma kosetieko partne to soe. Koro mondo mi ng'ato ogol reason mar goraba en ni otiyo gi that part, iyudo nyiso ni en odhi kachacha mar chamo to wuok. And I would advise kaka ne ng'ato wacho cha, kosetieko somo odhi kumoro away from their home, otim tijno, odhi romo kata mana gi daktari mane sekta moro, gidak ng'acha tie department moro, en e department ni, gidhi mbele. Super Boss Lady machiegni Nyamera, Nyatoto, Jack, Victor, unyalo chiwo pachu kapok watieko. Ang'e ni Slaizer be koro wa advice, ang'e ni kata mentality mona en go kodonjo ose change. Javak, iluonge ni Javak kose Javak? Yes ba. Iwinjo twak? Awinj nyathiwa. Ang'o minyalo wacho? Ng'ato wachno gima nyalo wacho ka. Aha. Antiere gocho monego bed nawacho. Lakini koro microphone mokwongo kapok awuoyo. Weya kayo microphone kimo adwok ne Victor kone. Okay. Victor Moke. Haya. An ka Moke Marinas. Nitie kuon mokwa gike. Yes. To kata in mana gi digri machalo nade, tikawo digri ni ikuongo iketo kando. Machalo korka keny. Yes. Ok ng'iye digri bende ok ng'iye certificate. Yeah. Debed ni ng'iye digri kata kwerewa dok okendore. Yes. Nikech kata mane ot inyalo bedo ni ni japuonj mar university kata lecturer. Yeah. Dhako min go to kotimo klas 8 to kendo dak e odno gi kwe. Koro korka dak kar kato Nyasaye matele ne ng'ato, korka keny ka Nyasaye matele ne ng'ato, anyway ni Nyasaye kendo ok chun. Ma ng'ama ochuni mondo idag ok udhi dak. Nyasaye nyayiero ni kata mana puodho mo ma ji penjo ya to Marinas no nyomore ga ng'ogi. To Marinas no ng'e kor chiegno bende ng'e kore. Koro kopo ni Nyamera no en kosne motimo miyo chuok dware. Olinga Nyasaye bende ong'e gima noyier. Nyasaye pok noyiero ne nyathine gima rach mondo mi okale. Donge ng'ano Nyasaye onyuolo piny kani mondo chandre. Ng'ato Nyasaye nonyuolo mondo mi okale ber. Yeah. Koro nikech dhano omede gi lony mag somo, koro dhi miyo ketho miyo tingi matek, kaka en ngima tek yudo ka ng'ato nyalo nego chiege maiki. Ere kaka inyalo nego chiegi to chiegi en ng'etni manogol. Omari kawane pale churi na gi kendi owuon, ka bede chuo pala no michaki no mar ariyo. Ok inyal. To kamano ng'etni manogol molosni moyud ni en gima en ringreni. Ere kaka inyalo timo kosa machalo kamano? Nikech weche moko ma chiegi odhi okawo ma ng'ato okawo sombe odwa ng'iyo digri, ong'iyo dhako mengo ni dhako mofuo nyalo nego. Kecho ni sombe ni malo. Koro an gima yano korka konya ni korka keny kama gima Nyasaye nopango ni dhako manopangni no bed ni odhi sikul, bed ni ok odhi, bed ni nyako somo molode chuo. Ji mang'eny, mon mang'eny modak mamore opuonje high school to chuore nokotimo kata klas 7. To kendo mane chuore ma kata kugi kama itang'e chuo to mane chuore motang'o to jogo dak. Kendo yudo ka nyithindo ma ginyuolo be nyithindo mariek. Koro korka keny ka to kata ka wada wuoye ten wawene Nyasaye en ok dichun idwaro nyako mosomo. Jok mosebedo ka chun okawo to dhi. Chieng' moro anyalo pimo ni osiepna montie mane mokendo. Wuoyi ma bende modhi sikul mobaro buk nyako bochako yudo mane gin godo e sikul, mane gin godo university. Kana duoga ng'iyo gima ne ochwanyo jogo sama ne gichwanyore, en nokawo pesa dhako manie simu to chulo ng'ato. Ochulo jatich manotiyo negi.
To kogik sama ngodwoko ne dhako che simu to kodwoko transaction mano ng'adi kite kano chulo ng'acha kech pesa dhako ino ng'adre. Koro gidwa laro ka siling 27. Mana duga kon debe ni chigi ni oken dhako mano kodhi sikul 27 de pachi okodhiye. Kech en manyiso ni ng'at man timo kodi business no dang nyaka ni pesa na mane ng'ado cha sama no ng'ado sama ni ore chaire pesa no. Nikech ma odhi sikul oko kwan nyaka pesa no ng'ado cha neka koro gini kelo chwanyok. Magi no wuok magi kono gini dhi yal ka jodongo idhi yal siling 27. Koro ka keny ka to kikwa chunuru ma Nyasaye omino kata kinga modhi sikul. Ibiro manyo modhi sikul kaka idhi sikul to Nyasaye be nosepango ni ng'eti ni mano pango ni cha ema ibiro yudo en kikwa chune uru jodalawa. Ima Nyasaye omiyi kik iwe ko miyi rach ko miyi ber kaw ma Nyasaye omino. Nyasaye omiyo gimo miyi mano. Ane pacha. Awinjo mane luongo ni Victor Bomala. Nyaka sani akia ni Sliza biwinjo ka gima iyudo konyruok koso wamedo witi. Nimeshukuru sana kwa advices. Advice ya Sliza. kwanza nasema nimeshukuru sana. Koro advice mabro kao mostly niende nikae na mam niongee naye. Then second, sani antika school nitika dong mana gi few weeks tatieko adoke field to okabro doke nearest facility maniyo abro change another one. Yeah. Omari. Yeah. Sliza penji gimoro. Japi. Adwa penjo Sliza niya. Yeah. Madhe mo insist ni tijno ok odwa. Ineno kaka ji ne bire facility ma kucha ka jodala ka to ne tero ne gawach ni ati tijno ok ber gi nyathino pod tin. Koro advices from the communities ema miyo nowacho nokodo. Jogweng' ne miye pressure. Tapenji ni since mondo mini succeed me chak the college me chak this Nyar soja. Donge apani parents emane pay the fee mondo me tim gini. I have to convince my uncle ndio analipa shule. Yeye aliniambia but the course is not good for you. You are still young. Then mwisho akaniambia follow your heart ndio akalipa fees. Yes, and you follow your heart. Yeah. Donguro anto ge advice na diniti ma mobiro go tidin if you know that gini ne die with the passion. Koro ma to me titiji. Okay, thank you. Gimoro ma iwacho ka Omari ni maybe ni koro gini biro gole ni maybe ok onyal yudo wuod ng'ato ama biro cost ne life. Bwana Kenya ka sani en pesa kata sani dang iwe tijno tionge pesa pod ok ibi wuod ng'at maber miparo go pod ok ibi mayudo. So Kenya ka sani kamoro amora en pesa. But I know tijno nigi pesa. An afadhali lek go bi lakini an gi pesa. Nitie gimoro ma bende Owiti owacho kama mano be nyaka imede advice ka Sliza. Owacho niya som tijno tidhi medri ma koro ibed japuonj. Koro ing'e na moment chaki bedo japuonj. Koro idhi yudo kia facility in koro in e class. Koro i train joma dwa bedo kaka in kaka sani ng'ama train no. I think that is also good. Koro time the facility itime timedori imedo somo koro kik ichunge kanyo. Mi dhi mi bed japuonj. Koro in train joma dwa timo kamano. Dong mano be is possible by the way. That is so good. But you know what, Omari? An kana dhi timo gini, I was not after money. Actually, mortician, if you are after money, you can't do it. Utaanza business as a drug. I feel more comfortable nikiwa kwa moga. Hadi nafanyanga extra work. Utapata na unbread mutu without payment. Yeah, na feel too. They need better send off. They need to look good. Yeah, na feel niko comfortable nikiwa hapo ndani. Hadi niliambianga mom, there is nothing I can do apart from being a mortician.
Okay. Yeah. I think you just follow your heart the way people have been telling you. Just follow your heart. Aneno kusiepa moro bodonjo ka iluongo ne Thuon. Thuon be single. Thuon an gi jabera moro kaendi matie Muchari Yukan gine. Kasto wan gi Super Boss Lady. Super Boss Lady iwinjo story mar nyamino ni. Mose jopiny. Super Boss Lady. Kare Boss Lady onge ka. Sasa tich manade mitimo without payment. Mano Cynthia. Cynthia dongwen gi gimoro miluongo ni passion yawa. So en apano ti en gi passion. Yeah, but kako medo dhi to demands medore e kako bro medo adjust on my side I think so. And me aja Muchari no Oscar. By the way, you people can follow Slicer to always journey with her wangini uchopo kanye utimo nangu. Chieng moro no bed karaparni nadonje live moro na share my story jok moko no jam koda ji no me advice but kae machope. Kama kaka jiloso life history. So you can follow Umari, Slicer. an gi chemsha bongo question moro achiel ka be yie na nya penjo. Aluonge ni chemsha bongo nikech kipenjo to maybe ng'at man gi contrary opinion nyalo paro ni he oppose his opinion, but this is a platform ma ng'ato ka ng'ato air his or her opinion. Koro apenjo niya, ka ji te oluoro bedo Muchari attendant to kara ka koro watho to kara ng'ama dhi losowa ka wate wawacho ni wabiro leko. Matiende ni ng'ato nyaka bed kanyo at a given time. Age ma wantie ni tindo kan ji kuoyo. Ne ji osekalo age mikano ji kuoyo kata iiko ji nus. Sani kano ji Muchari kitimo chenro mar iko ng'ato. Matiende ng'ato nyaka bed abeda kanyo, whether we like it or not. So ka ng'ato nigi passion mar timo gimoro, wa encourage to otim. To this is not a question mawacho ni ng'at mogolo different opinion is wrong. No. It is just a chemsha bongo. If all of us, we don't want to do that job, who will do it? Exactly. And apani jok masani follow wan gi gimoro miluongo ni CBE. Ma encourage sana gima ng'ato nyalo timo. Iyudo ka chien kacha ni waonge kata jokuo watch and mane momiyo kata sani iyudo ka waonge gi jobs nikech iluongo ni CBC sani osebedo updated iluongo ni CBE. Yeah, winj gima wacho unupdated ne en CBC sani ne gisekete ni CBE. David, kari ionge gi ja CBE. Koro jo CBE Kama na kore kadonjo next year. Koro wiye Omari miya nyakono bwana I'm serious. Yeah, you can hook up. You just get donje inbox ne iluongo ni Slicer. Ing'eni kiwacho na migo to chalo gima nobiro kane omanyo dichuo. But en obiro kane advice. But inyalo donje inbox kanyo to say room maber tigine. Koro kachaka wacho na migo to koro wadhi lose topic. Kodhi chalo gima nwatimo hook up yawa ng'ane. Gimiwacho ber ndi but koro donje inbox. Ya itimri dade. Ing'eni minyalo miyo kata Slicer tamre gi ka. Mondo kik nene ni en easy going to kidonjo tidhi yudo ka ogine idhi yudo ka oyieni. Ng'ato wacho ka Omari wi ng'ech timiyowa imiyo ng'awa advice go apiele. Onge problem kionge choto chuno ni nyaka ipiel mane advice nano. But koro tim tiyo matek mondo ibede gi cho kaka ng'ama piele ot umoja kane. In kapod ionge gi choto chuna ni advice ke manyaka ang'e piele. No problem, jasingo room. Koro, CBE dwaro ni ng'ato otim gimobere. Nikech ka ning'iyo 844 system, niyudo ni ji laro engineering to be ok gichope. Iwinjo ni kawuono in kawaromo kodi
anyway tibiro yie. Olundi an ok abiro romo kodi bwana. Ang'ama lore gari to timo gire tacha kadok ni. Mande ogoye mesa ang'o miduoki gi jok ma wigi ding jok mofuo ogo kaw mende ne okete mesa to gongu bwana ka en dichuo to kaw mandi chwade mesa wani mondo koro wabed mos magi tang'ogi madang'e na dichuo no tem ni to dichuo mi jenga pier diel Omario. he kwani en gi mendi adi matonga Gikoti midonga ya gi sata chiel kobanda kom. Madangi sasa na dend dichuogi ya yanyi ma dichuonge kama kiwe omera wetiko na dichuo social media. Super boss. Keno chungi butu pia keno koso chungi butu mtafari. Yera chiel. Ne. Nyonu butu. Joma nie comment Kai section. dichuo dira ne ngato lorna ne Josh kata 2 minutes. Kai dichuo te idha ne wi guest ya address dichuo ni. Aloro je pio donji. Super boss. Lor ngato aloro na kaka en dichuo. Super boss. Odonji. Yes. Alor ne. Obina kiko address ji e comment kikadhi mute comment kanyo bokang ni dike ka ndi chumi ni mende ni bor mandi bor ma mar mando mari te awacho kama uwinja jo kama donji malo ariti asero ne guest japi Linguru Mike mapod mara Japi karibu Japi to kori ere Josh ni Kathy gi super tumosa waleng ni Josh mondo wawinji gima wacho Wana were ng'ano ya dango yanyi na dicho manya karo chake yanyi dicho pano marino tongo jok manya kete ng'ano go gine asenene ng'ano go matafari ng'ano dichi matafari mawere mu hey Omar idhi ng'iye koro mago joma beta gi live Omari maendo matafari ng'ama goga nigi ji adek ula ugo umanyorugo nang'o mang'ago matafari kende Odu attention mondo wadhi e profile ende chieth buo Omari kar mondo bi advertise matafari achiel pesa di okobede kata kiro minyalo wach ni ng'ani and sa okethonwa topic to nwadhi maber Omari Omari amit kata no bito nyisi no mari adwa advertise matafari achiel pesa makama to mang'a matumbafu nang'o nong'eni ji dhi miye attention gedhe gi piel kucha ni ati wan wawacho gima nyaka nwachak bedo ka ma Slayza pok owacho ni yawa jogi onge gima kono owacho ni ya by the way asekawo advice akawo achiel ariyo aya Oscar wacho ni yawa an lady mowacho no lady no berna iwinjo kasto ng'ato donjo ka gi gik moko ne tikia gine apiele gima chak lit be pania ni Slayza no to kata ko wacho ni no mari pachi go dung chieth thin obeto winji gi pachi biro mathin no den koro malit mogik ni onge ng'ama oduongo dhod ng'ato ni endi Omari ni live bi obira kende nyiso ni ene moseva moketo notification Kabi ng'eno mari ne onge gi pache kende ji ne nigi peche gi kate yawa ne wadhi uru gi twak wadhi uru mbele gi twak nikech kata ambo unyalo miya atulie ndo dhi uru mbele gi advice mari yungni Omari chana swaya chodo kaguok kata ng'eni live ni an gi nyie kamoro wadhi uru mbele umiya advice owada advice ge madwaro anase kata fall gi ng'anya gi Slayza aya Oscar karibu nang'eyo ni dhi mede nyie ka Slayza karibu okadagi MC Kevo ne to manigi uchungu piny gani ja 477
Aya. Echanga mono wuoyo. Jogo bago wagi topic marach manade no. Kevo we arua kimalo ka mondo idonji wuo Modesta uma karibu sana. Kevo donjane malo ka mondo koro iwachnwa gima chandi piny kanyo no. Konwa kona ka. We type gi uchungu mang'eny. King'ama wuoyi tidonjo ti wuoyo. Iwinjo wan ok wan jok moko matamie chance ka. Wan wayie donji wuo. Kevo pod load. Mondi pod osetre network maber. Aya Kevo we aketi kuma antiere no mondo iwuo. Karibu sana Kevo. Biro. Karibu. Machiegni. Leo nade. Wario mafanya. Wantie. Nitie ng'ama sechwanyo koso. Onge wana sawa. Bisi chwanyo ng'ata dien. Penja gimoro. Warwaki dong ng'eni Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Dito rwako nyaka jite, nyaka jonek ni orwaki. Jok mamer, jok madhi kanisa, jok mowar jochode, orwak te. Okichwanyo ng'ato. Onge ng'a isechwanyo ratego wuo. Aonge wach. Gik minindiko ka mwadwa ni wachi kuma mirimbi oyaye nikech wan to ne wan ka gi discussion ma topic mikelo ka kata ng'ama no wacho gi kae maonge. Ogon chunyi ba. Gon chunyi wachi nikech iyenyo piny sana. Kevo bed dichuo. Wendiko dichuo ka miri to wendiko. Koro yanywa kiwuoyo, yanyu marino. Ani mawuoyo kodi ni. Ta ani marwaki live nano, ani maketi nyaka maduong' no. Kendo ng'ama yanyi back be onge. Aya sawa. Sawa na bayanya dia. Sawa na dwani dia. Ato sawa Ntie joma mera makata. Yarishori ngoma onge. Aya goro tami. Neke toku anu kuye na yanyi ng'ane achiel. Yanyi achiel be yanyi. Ng'ony meru. Chundu wuon gi. Nasa nyisiga ni kiko yanyi be. Ng'ony mine jibo sesafu ki yanyi chundu wuon gi be. Onegariu ikiko. Okinya biro tibiro gi uchungu ma in onge gima ng'ato timoni gik miwinjo kibiro ka tipenja ni yawa Umari nitie gimoro masiwinjo ka bet kama kata an fan nano donjo kaka iye wang' sana ni Umari among'o miyo jogi oketi ni explain ako ni yawa Victor onge ng'ama oketo na explain wan e topic moro moling to koro ng'ato biro from nowhere gi ich wang' we achaka ket wang' otere family members meeting mar family member margi we akete maduong' Kevo we ane ng'ano wuo an koso mari Kevo mwanga umari Kevo Mike mari asebiro awinjo ka ng'ato ting'o dhoge oyenyo ato pok aikora to kendo pod wadhi medo yenyo ayany ne mwacham ni yenyo chaba yanyo kora mang'eny mabe ka dok yenyo dok abiro
Ano komiya chance na yanyi, ta keta beach moko kapok iwuok. Kona ni atigine. Koro in nindiko. Kosi ng'e yenyo kindiko, ikia yenyo gidhogi. Ikia yenyo gidhogi. Ayanyi ng'e gindiko. Donde mi yanyi je maero gana. Amor kore mapenji niya. Dako rieny king'e ni ndichwo bas kor yeny. Lenga uogo mari, in ling mos we uogo mari. Bing'e ni kitalo mari, dang'e tan ng'ama pidha ni awe iuogo mari, be wi konyi. Yeny wa. Apielo gi gigo mari kwana yeny. Kevo. Carrefour. Gikoti mina ni donge ye koti mar free mashwal no. Kevo. Mano mara. Sawa. Gikoti mina ni donge ye gitielo mabarre ka tiendo bandano. Wek chuna monda yanyi ta yanyi ni donge mari. China, waweni yenyi gido China. Wich morundre ka wiwa. Bro nyoni gimende mong'wony. Operi ek. Rieko ni moro no lal mijingane. Ing'eni ng'ane attention ukae uru ng'ane gima point bore jomariek dwa wuoyo. Ayudo ka joma ni kagi ofuote nikech omiyo uketa malo. Merwe mofuwe momiyo nonyuoli makata notim ni abortion guok meje. Bebe nuriek. Magi yure go ni wuori gina da kata kamode nyathi. Magi tangogi. Onge ng'ama luware. Ng'ato jalo Wana yanyi ge mopidho wa. Ng'ama luonga ba? Owiti wuoye. No winji bedo mos ki winji gima wachen to ni kori bi kaso ika dhako kuo kama chuo wuoye. Stupid. Dichuo mane maduokre gi dhako? Super. Bed mos. Super. Koro ling wawuuru kachiel waweuru gine kama ka Omari nas me nafas kaindi. Asemi to keve mono iyo wange mono mi adwa no chaki into Kevo indiko to mi thuolo koro oki nikech the grudge and between you Omari ge Kodi oki explain wagi momiyo kor yanye because yenyo to nikech iseyanyo ji kante ni wigi ng'ech koro ibi konwa gima Omari otimoni momiyi yenyo yanji accept wi wang'ech to ang'o motimore. Bwana Omari ng'ane dwa drive attention mugine onge point pa ng'ane nigo nikech ambe kata ka ng'iyo pichane en ng'at moko negi agiugo kata ase drop nkech wuoyo tame koro ayudo kaka kama onge kata future inyalo bedo gi kidonjo kumoro an ahero witi no biro but ka koro miye chance to be wawuoye kode kama maber kaka chuo timo to kinya donjo ma in koro jok miyudo kanyo go te wigi ng'ich gin kata ka koro dang ji obed ni ati oyawo video ka kuma ng'ato ka ng'ato nitiere adier to gi kuma ng'ato ma wiye otuono nitie dongo dang oyud ka samoro en kare ma en kuma wiji ng'ich. Mario jathum moro nowero thum moro gi Kiswahili akia ni gi English. Nopenjo ni who is the chicken now? En iwinje gi joma nigi lony inyalo timo tim moro miweni ber ki frustrate jowadu kaka joma ofuwo you end up ni in idhi behave ki ng'ama ofuwo ma koro ipenji ma to koro ere gweno. Koro ere gweno. An aparo ni kopo ni kawuono an gi ni ene thiedhi apa ni kaka itimo en niya kawuono inyalo yudo ka in jasik William Ruto but kidonjo kumoro donji tiling winji kaka weather dhi kaka discussion chalo nikech samoro idhi donjo kanyo ga yany kare Raila nosiwuoyo bang' mitieko no mowachi ni sani jaluo moro moyenyo en ng'ama ideyo irko kedo ibaro wiwa kare ji nosemosore
Koro kidonjo kumoro ma gima dwa nakoni sana sana wajo muyude social media ikia kuma antiere, ikia gima timo kopogore gi gima tang'e social media. Don't judge somebody gi one side. Side na minene social media ok side na masamoro ing'eyo. Nitie jok ma samoro osebedo koda matin mong'eyo ng'aman. Iwinjo, there is somebody monodonjo kaka chako pimo stocha. And anytime ma ji disagree, ok onyiso ni ati ne koro un josigu. You disagree to agree. Iwinjo, owiti wasebedo go ka for all that long. Ok ose support wa. To ok onyiso ni koro ji yanyro bwana owiti. Wan gine wa kumwa chunga en ni nyakono tijno ber. You listen, you give somebody time. Mano kunya timre. Kura pimo niyo seche ma pimo niyo nan kanye to iti kanye. Kari iti kure, iti yuda kanye. Owiti ng'ato osechamo peche ya. Owiti ng'ato osechamo peche. Itoni koro owiti niga sira manono? Dong owiti winjo ka wacho ni bwana mano ok nyal. Idwa na pimni wang'. Ka it kanye to an kanye lakini owiti. Ongera nyakora mogi ne wan kae discussion. Japi Pius Odeya, thank you so much mar miyo wa gift kamano. Omari. An adwa ni wadog uru e story mondo wakony uru Lizzy, kata ka wadokoro uru e mbaka wagito wakonye uru ma walor uru chapter ne. Wapong'e pod owang'. Onge ji pok omiye conclusion. Ne nitiere point moro mano witi okelo mana kone ni ochako omede e moko mono wacho no kawo ka. Like odhi o advance ma embo bed ni embe en trainer mag joma timo tich ailano. I think that is also another one monyalo medo kacha. Then no see you know the dar from home area mondo odhi far away mabe wacho no chiegni tieko dong gi kinde moko machuok to tieko. Koro unless ni kaka Oscar makore kodonjo to gi last born gin gi paro moro mopogore ginyalo mede wi macha. Otherwise aneno ni it was a successful discussion of which kata ka an mono an gi problem. The key points makwanyo from different people ma I can pick and can help me move on. Super karipoki timo ne MC Kevo kamacha o misuse the platform. Ng'ato ne wacho ni I started telling you people story about the CBE. Ma wacho ni gima ng'ato ok bere nitie mobere. Iyudo mane momiyo this time round ok inya ndiko ne nyathi e book ni you are very poor. Ka en poor e mathematics, what about English? Iyudo so CBE oyiene ng'ato koting ing'eni chon kane ipenjo nyathi ni idwa timo ang'o to koni ni nyadwa twang'o wuoche tigole mag dhao. Ma nyathi ma onge gi vision, ma nyathi ma iyudo kasi yudo ni ji te koro no somo onge ng'ama twang'o wuoche. Look at that waste. Koro nyaka wabed gi jotwang' wuoche ok mamer. Jatwang' wuoche ma en owacho ni ng'ane to en kobla, ng'ane en baba oja liedo ne motimo kendo en gi sombe ma ng'ato kwach ni ng'ane gini donge no somo to be koro lielo mana ji koro gweng'. Mago tije ma CBE sane support. Iyudo gima ng'ato nyalo timo, potential ma wan go e community. So there some professions mono bedo neglected kaka mortuary attendant, tineno bedo bucha ma ka ng'ato wacho ni ng'ane is a butcher ineno gimoro machalo kamano no endo. But sani koro piny olokore. Sani piny oselokore ma gima ng'ato nyalo timo kohero gi chunye
mane gima ikete nyathi. Ka ng'ato nyalo tedo ok goye ni ati in ihero tedo manade jikon sate, no. Ineno kaka gino nyalo kelo ne mapato to konyo society. So on my side, I think ka onge gima ng'ato nyalo medo to Siliza kare ong'eyo kaka okwanyo. Koso Oscar in to ne pok iwuoyo. Erokamano, ok adwa naduoku chien because definitely nang'e topic migine gima winjo ni career ma nyakono nitiere no. Koro kang'e the disadvantage and advantages mowacho anyalo come up gi gima anyalo wacho. To ok adwa drive chien. Okay. Okay, discussions gite ne ng'ama dwa dhi follow kaka nwatimo, adhi stream gi e Luo Trending Nation mondo mi ng'ama kale problem kaka mar Siliza nyalo follow achiel kachiel en e YouTube. Kiwacho profession, nitie professions moko ma bende wacho no kethre sana kaka mineno Gumo ni luongo ni last born ma dancer makata kopo ni ng'ato dwaro golo wer moro nyalo contact direct. But dongu nyalo paro ni chien kocha dong ne ji wacho ni dancer nyaka bed jachode, en ng'ama mer, en ng'ama like kata ka ng'ato winji ni dancer to ok en gim. But kawuono last born ne an kadwa golo parody, jok moseneno parody na nyako ma miel cha en Mogumo, nyako Mogumo kane, and she's proud to be a dancer. Owacho ni Omari kiyudo deal moro luongwa, iwinjo gibiro gitime. An osemiel na mang'eny pok aneno kata mana sirwache ni chalo nade, iyuda wamiel wapo kendo ni gimbe gigo bei ma kopo ni ati okeromo bechgi ok gibi, iyuda gin gi bechgi kokichopo ok gibi. So I think ni tich moro ena kaka I conduct yourself to gi kaka itime. On my side I feel so. Omari. Be inyayudo nwa dansa moro achiel manomiel kata ne Alili Nyajogina? Alili Nyajogina to chon ahinya yawo. Alili ok chon kata okach bigi. Pok ayudo. Gimoro wiya dhi wilgo ka wawach kapok sa ong'ada. Aneno ka sa osedhi mang'eny. Be wadwa tieko. Kapo ni ng'ato dwaro nyiero 1 hour non-stop, nyiero ng'at ma owinjo kogombo nyiero, to dhi YouTube to many. Sa ong'ade. To ng'ano dhi kanyo. David omai simu. Antie ba. Ng'at ma dwa nyiero 1 hour dhi LTN to an interview between Omari Nash and nyathi mayo David simu dwa kawo gine, dwa neno cartoon. Omari gima wacho no ing'eyo tiekne. Ning'eni gima mit no samoro mwana ntiek gini kata ka wuon simu dwaro. Wakilo osedonjo. Interview no kidwa nyiero 1 hour non-stop dhi kanyo. Interview between Omari Nash and Wakilo osedonjo. Mar David nileme yawa. Nyeuru simbe ariyo, achiel obed mar nyithindo, achiel nyithindo kawo mana simu it David to ng'ado yawa. Dadi leo umekaa sana kwa TikTok, tunataka kuona cartoon. Omari. Yes, LTN kacha natimo ne wakili osedonjo. Unyalo dhi manye by the way. En jama ma ya Kisumu and is very talented. An gima ng'eyo mawacho niya. Ni samora mora ma adwa timo gimoro. Yes. Samanyo ji adek monosetime. Kaeto amanyo ng'ama notime to fail. Kaeto amanyo ng'ama notime to succeed.
to gi ng'at moro be mano chake achaka to ok odhi mbele. Kata manyo reasons mano miyo ng'ato ka ng'ato gike answer mano gikeno. Yeah. Koka dhi yudo ni to be anyalo manage chopo e answer madwaro. Koro dakika machien kacha anyisou ni e wakati ma pod in tin, pod nyako kata wuoyi, inyalo timo timbe moko mamori kabisa kendo inyalo enjoy gi kiwuotho e piny moro amora. To aduogo dakika achiel koko monitie. Sawa. Aya Raya donji mose jopiny bende isebudho ndi piny kanyo. Aneno ka koro watieko discussion nikech stima yawa typing error, no problem. Raya, mose jopiny land go tiji gimi deeds. Okay, amuso. Yaw kamera wakao. Ok idwa uso suchi. Siwo lal. Oh, pole. Amuso. Wakao. Okay, an gi nyinga iluonga ni Raya Dancer, Amiel. Koro ng'ata manyalo bet gi show ama video shooting mar miel onyalo luonga, yeah. Mana ko mari nosawacho nitie videos mose shoot kode mag parody. Mano kende manyalo wacho. Mari kare ambe landa. Itimo ang'o ratelo? Awinjo ka research mari ni malo. Itimo ang'o? Anto aja building and construction. Okay. Mijengo. Ti iwuoyo maka ja psychology bwana. Isewinjo kaka ng'ama ja psychology wuoyo? Lonye mopong'o wiya ka kaluwore kod kuonde madonge. Ichalo ng'a timo research mang'eny. That is so good. Koro in short, kata kopo ni waromo kuonde gi wago mbaka, maybe samoro wanyalo wuoyo kaluwore kod pesa ma wan go e sechego. Yeah. To nitiere seche moko minya yudo ng'at mosebede old age kogoni mbaka kaka kinde mane en wuoyi, gate kanochunge to ng'ato ok kal. Yeah. Kendo nyalo pakore ni kata kaka kane gidhi e thum to ne ginyalo ketho thum. Koro king'iye seche ma koro ndalo ne oserumo no, tiyudo ka jok moko mane ni piny e buoye manochayo manonyalo kata gweyo. Nikisukuma mlango nimesikia. Nigi geno moro matin. Koro gimoro amora mitimo inyalo time kitime momori kabisa kendo berni, to ing'iyo ni to idhi gik kode kanye. Kami gik kode no be biro mori koso ibiro gombo regret ka koro sa oserumo. Yeah. Mano ema kelo advice nyako ni kopo notime, ing'eni tije ka wan gi stages mag tich. For example kaka ja mason ni, wan gi jalwedo, wan gi fundi, kato wan gi foreman, kato wan gi contractor. Yeah. Mwachako wabedo gi engineers no to koro obedo opog mang'eny. Yeah. Koro inyalo yudo ka ng'ato wacho ni en e sector wani to en jalwedo. King'iyo income ne tin, iwinja, to kilive alone income ne kata gik moromo godo minyalo miyo ok onyal bedo kata gi nyathi moro mopuonj kata nyaka e klas 8. Koro inyalo advise ni gini titimo kendo en e chunyi bernde, lakini chorie mondo igige e kiwango ni. Ochorre e terms mar yudo mondo oyud pesa, to kata for safety bende owe gi kamitiye tich matek mar ting'o kwe e ng'ech kidhi go ewi grofa cha, to bede kiwango moro ma koro ikelo nego, to tiyo kode koro ok nyal miyo otho piyo. Awinji. Mane kela nyiso nyakono ni tijno rach, but aduogo atimo nonro mana kar kenda most, ayudo ni nyakoni nodhi mondo osom gini e college. Yes. Ok ne en ng'ama nodenyo kaeto nyise jaber bi konywa tich moro kato, nikech odenyo kaka dang' odhi okonyre onge,
odhi otiyo tijno kato odhi obedo mamit ne koro time but nohero. Koro it is true ni nyakono kotiyo tijno at low level ka to chances mare mondo ji dhano luore bedo malo, kata ibiro yudo ni samoro kata mana wuoyi moro madware mondo embe chieng' moro bede gi jogene kosore mo end up ni chieng' moro kosebet old age to wach ni yawa dawe tiyo tijni ambe de koro an gi jogena. Mana kaka iwinjo jathum moro nowero wer moro ni osito ema nowero wer cha ni notosito jathum moro nowero ni de ne onge nyiri gi kong'e ba de tindo ringo gi Land Rover kanonge. Koro sama koro idwa ywak ang'echa iyudo ka koro ok inyal recover. Koro gima kelo ywak ang'e ni ng'ato penji ni jalwedo tho piyo. Jalwedo nyalo tho piyo kaluwore kod samoro tero lo giko ting'e ng'eye to odhi kode gorofa mar 7 malo. Koro nyiso ni koketo pache ni ok onyal move oa kanyo to onyalo kata ok otho to dende nyalo jony ma koro ok onyal manage tiyo tijno. Koro emomiyo nyaka wa advice gino mera kato ber ni ndiyo but chori ka ng'ato bimbe ka in foreman bende chori iweye kaka inyalo mana mako tich bende ibed contractor. Koro nyakono gino berne kendo ni e chunye kendo noyiere kende otime to ochore malo matin mondo mi percent mobedo go e kind maiti kik bed malo compare to ng'at moro ma samoro ma ngimane osebago ma koro wach mana gima nyalo timo en dhi luoko jogi. Onyalo puonjo jogo kaka handle maiti, onyalo kata onyalo bedo gi rieko mang'eny koro ochiwo mana advice ni ma ketuma to osewegi ok ni koro dwa mulogi ahinya. Second to that inyisowa ni gimoro amora mitimo mang'eny ochako bedo dangerous ni in mitimeno, kata kibedo abeda TikTok ka the whole day obedo dangerous monyalo affect mibed matuo. Koro winjo ni kata kotime to ok obed machiegni gi maiti gi ngimane te, tim to time to ok obedo kode machiegni e ngimane te. Koro kata ka ng'ato nyako ni to tim mujari to chale mana gi contractor moro miwacho ni ng'ani gedo to joma gedo to gin mana ordinary funde ka. To ente misieme ni ng'ane mogero odi cha. Ng'ane temo gero odni. An ayudi maber kabisa. Koro time e level moro ma ok odhi chalo ng'at moro modhi kanyo mana mondo oyud kaka konyore. Pano understand. Aya wach machielo ma bende jaber nitiere kaka jonyuol ni nyalo wuoni marach about tich mitomo kata mitiyo, to uji be ni bedo gi rieko moro mar nyisogi ni giweyi aweya mondo iti tijni ma ok gineni kaka nyathi moro mochagi moweyo winjo wachgi kendo modhi ochung' kar kende. Uwinja? Maler kabisa. Koro nyiso ni kata udhi mana nodhi wuoyo gi mama obeda gi convincing power monyiso ni mama tijni tatime to in the process natime kani ma mana wakati na mar somo katieko time tadhi bedo ka. Koro nyiso ni mune natimo ni tatimo mana mondo chieng' moro kata ka handle jok moko matime to ambe at least ane gi know how mondo joka ka bendo kaw pachgi ogole from mathisni to tere mamalo mimigi kata sample moni neno kata ng'ane miwacho ni jamuchari kane en jamuchari to the whole day ok oneno kata maiti go. Nyiso ni en obara mana nyisogi ni watiyo gi yath makama gi makama to gikaw rekod ni wan gi maiti adi. Kato jogo biro neno kare kaka ipimonwa gi kaka en opogore kato gidhi giweyi in a peaceful way ma ok neni kaka nyathi ma wang'e tek ma ok chiki.
Liz, odongo winja. En kanyo Koro nyaka ibed kaka inyalo convince jonyuol go magi nene kaka tich maber. Ok iwach ni tijni ber by thorax ni tiling kamano no. Inyalo kata convince gi weche moko mamit ni nyathina kare jogi kata ka ni tijni rach to kare jogi nene mana marach. Either through wuondo gi ni mama wan kanyo ero wan go fees. The whole day ok waneno kata bodi. Wan gima wang'eyo ni wamiyo gi mana yath kama to nitie jok matimo gigo. To kidhi adhiya ni wacho ni amana gina somo onge gima mama nyalo timo tinya yudo kata through wuoyo ne wuoni marach kanyo nyalo affect miyudo ni nyathindo ne mama gi gino osekuongo. Koro mago be nyaka avoid. Omari Nas. Japani. Ine sekta ma intiere ine sekta mar jo thum muslim asebedo ka nenie. To gima nyalo nyisi ni nyaka advice joma tindo mondo gibed chieng' moro gibed joma dongo be mabeyo. Nikech up to sama wuoyi kadi ni joma ni age mar 20 something kochomo 30 pachgi based on pesa monyalo make. To kobiro chopo at 70 to biro penjore ni to yawa to ambe nitie nyathina moro kata mana grade 7 kubiro chako regret. Emomiyo an wacho ni kata nyako ma ok onyuom ber mondo obed kata gi nyathi moro moyudo ka gweng' nikech the day is coming ma nyathine no ema nyalo chore kode machiegni ka wede mamoko go to wacho ni wan ne ok watame nyuol. Chieng' no eka inyalo gombo mondo iduoge nyaka inyuol kata gi jakwath moro dalau. To in bende in wuoyi mochamo rato ok onyombo. Chieng' ma koro ibiro yudo ka koro kata jok moko motelo ni idwa oro nyathine to inzi bwana nyathino pod odich. Ibiro gombo ni yude dhako moro kata man gi nyathi seche ma samoro ok inyal yudo. Koro nyaka wa advice joma tindo gi maka chieng' moro gibedo joma dongo to iyudo ka koro gin joma dongo be mabeyo maonge gi stress. Adwa ni owiti kaka in the sun. I don't know schedule mar ji tomorrow. I don't know whether we should push it a little bit, but nikech wane platform ni waketo ga topics. I would like ni obed a topic of its own nikech nyuol to gi mari nyuol kanyo kech nitie jomoko mawacho ok ochuno nyaka bed gi nyathi, ok ochuno nyaka kawa, ok ochuno nyaka kendi, gik moko machalo kamano. And then ka nyaka kendi at what age ka bedo gi nyathi, something of that kind. So wanyalo kawo one day kata kwa wacho ni en Monday godhi kata ka kiny kata ka tich adi ka kwa wacho from saa 12 godhiambo ka ji osetieko to discuss matin tu. Ahero kuma ji biro puonjore kaka kawuono ing'eni Sliza opuonjore malach, and apart from her nitie jok ma bende no okawo point sana kotenore gi penjo ne no Koro an ing'eyo ok asekonde nikech an gima ang'iyo ka kuom dhano ni ngimane makiny. Tinya yudo ka ng'ato ni maber kawuono kendo ji gombo kata bedo kaka en no to kiny to bedo marach. Koro reason momiyo bedo marach no ema nyaka wang'i to ang'o manyalo miyo ng'ato bedo kama rach. To ko oyudo ni tito chunye ohero to ng'iye ni bende nyalo miyo omis gik ma owinjo bed noyudo. To ka nyalo miyo to bende onyalo fixe ma gigo te oyudi. Hapa ni wawinjo maber kabisa. Wadong' gi dakika 2 kende mondo mi watiek chenro ni endi warito kendo kiny no wan gi Papa Rasto ka endi.
Pamela, thank you so much. Raj kore kodonjo, Raj ang no mia thuolo mondo mos jopiny nikech koro sama wawang'wa ok wadwa ni wakal koma koro wabete no endo. Johnny Black, thank you so much my brother for being there. Kiny warado kacha donge. Kiny warad kacha jatelo. Claudi, Ober, Henry, Kamomo, any other person mono sebedo kodwa, thank you so much. Ne Raj poko winjo duondi nyalo moso jopiny. Raja pani pod riembo. Okapani ene gine a position mare gine. Ombet and any other person modonjo, thank you so much. Ne ng'ama dwaro winjo discussion ne te adhi kete Luo Trending Nation kacha. Ng'ato wacho ni exactly please, no problem. Naelewa. Ne ng'ama dwaro winjo twag ni te adhi streame e Luo Trending Nation kacha. Inyalo yudo kaka ne wachiwo advice the topic kaka ne en nyaka kaka watieko. Ka onge ng'ama nigi wach moro to allow me thank you, and Paparasto is also here. Kawuono kona ni stima ne chande seriously. Japi bene kaendi mago yawuoyi manyalo tayo chenro maber kabisa. And kukete motegno wanyalo loso platform ni maber ma ji nyalo puonjore. Sani platforms en mana mar kwecho, platforms en mana mar ayany, emomiyo ni winjo ka push jo ayany kawei. An platform okadwa ni wakweche tap the screen an gi kia nang'o guogwa chamo san. Ji tene gi problem, but wanyalo keto platform ni mabed ma very positive. Jaseka nang'o? Jaseka be odich kang'e. Jaseka ine koko nitie. Nitiere ng'ama nyalo miyo last word kapok wadhi? Erokamano ahinya Omari Nash kamoro ma intiere. Erokamano isebedo ka chenro ni nyaka ne chakre. Stima osebedo ka chanda ka chanda gino osebedo ka chanda marach. Odhi to lal to duogo to timre nade. Maber jowa mane osebedo kodwa nyaka ne wachaki sa 10:02 nyaka sani ogoni erokamano. Machalo kaka Last Born, Owiti, Omari Nash, Super B, Raj, Japi, Jaseka, agoni erokamano. Don't take it for granted. Until we meet again, luonga ni Paparasto, wuoyi makiring'eni. Erokamano Kathy. Aya waraduru kendo kiny chakre sa 10. LTN Luo Trending Nation.